thum. Thum en siasa. Gima dwa nyisi. Yeah. Thum en siasa. Yeah. An ing'eni an king mar nyithindogi. Yeah. Nyithindo masani ohitgi. Gi Atho kate. Giyuda ka asebede thum ka almost 25 years. Yes. To thum mago en benga. Ywak ma ywago ni kik ipani jothum otho giwinja. Yeah. Ng'amose gocho na mose approach kara ni igwe. Kaka in wuonwa e thum ka. Aneno ni watim kama. Yeah. Onge. Onge ng'amose wacho gima chalo kamano. Yeah. Onge ng'ama osebiro mokama out. Monyisa na Atommy en kama. Jothumbe modonjo sani kata dongo swag. Ki ng'ama riek. Tinjo kodongo liro bath weini na emogoyo. Kende mbonge no ka okwalo bach weini na emotimo na emogo. Kata thum wero ni kitima ne tatima ne. Maja dongi mana were thum gor mae. Yeah. Kitima ne. Kenda kaka winjo rape ne kaka na rape. Koro ngene ya sama koro ka sani anan baba. Ikoni mari matene modhi olero. Toloso go mari. To pok iwuoyo. Pok awuoyo nikech ang'eno nyathina. Iwinja. Yeah. Tang'eni I can do better. Kopono nyeona instruments maduogo bag. I can do better than them, I'm sure. Tinya miyo gi mang'eny magelero. Nikech nitie gi to kena nya medo gi. Koro onego gisol na mondo adu achaka ketne gi material. Nikech kade no thuma mar Obama ma climax ne gerni. Ketane climax mar Obama. Bane Obama mondo winje kaka ka un joma mielo angla life bro winjo ka thum gi koguro to gigo ga waya. Kolezo ndeng nyero moreta. To mano waya ma compose mowuok mewiya. Yeah. Thum ni. Okonya mielo angla koguro dong gigo waya. Mado tijina. Atommy sema buda dino matijina. Sikilia. Atrobi wacho ni koponi atinga mamielo ga live. Ibiro winjo kochopo kanyo to mane mage goyo. Climax nyaki winj kage loko ge go mago. Koro. Mano be manyiso ni ama king. Yeah. Ing'eni king kati mako mana lawe. Tinyalo kuok kani tuo. Yeah. Maybe they are afraid ni Atommy oduogo tabro chando. Yana de go benga. Yeah. To benga na ntie ga gi keyboard e. Yeah. Ma benga na nyaka bed gi keyboard. Yes. Kecha ching pen kila nago gi keyboard. Yeah. Adori big G nago gi keyboard. Sweetheart nyathi madwaro nago gi keyboard. Shemeji en kanye. Tumbe na te ntie keyboard e gi. Dwaro amplifier mago. To gi keyboard. Atommy Jothum yosetim ang'oya. Onge. Kata Jothum madongo gi onge kata ng'osimi kata mamia bich. Akia Jothum madongo go moloya nikech thum gi okurude cassette to pogi gocho. Pogi gocho ne. Tadwa promise fans. Ni kayudo instruments. To gibiro ng'e nang'a. Gin gidagi solo na dana dhi go gi thum. Adwa go thum ba. Ing'eni thum ida machako. Min piny ohero thum mar Painkiller. Yeah. Emomiyo no nyiewo na drum. Yeah. Tadwa thum mama ema donjo ge pap. Thum mama ema dwa yawo go pap. Yeah. Iwinjo. An tich na en thum. To gima mora gi joma otamore solo na Jothumbe wetena. Mora malich nikech tie gima time thum ma gino ginyati. Kit kaka mielo ginyal. Yeah. Kit kaka compose wer
nikech ana compose wer ta compose gi kaka dhi miele mae maketa to mi Sifa bed ang'o unique ana wero duol 4 gino ginya wero duol 4 Othicho Jasuba wacho ni kata en pok ogolo ni gimoro yawo Othicho Othicho ni solo kanye nyingi onge group erei Othicho ero kori oketo Jothum e tago maliet Jothum onge mo iwacho ka ni Jothum WhatsApp group ngata mose solo ingeni kaka iwuoyo ngeni team ema ne ka neno Jaro Friday ne ka awacha dier awacha dier Jaro Friday ne ka maka owinjo kiwacho ni onge kata maiti mana Jaro Saturday ne ka to gima dwa nyisi ni awacha dier maga kata wagol ma Jaro Friday waket Jaro Saturday awacha dier adier my WhatsApp group marathon ngata mose solo wase indicate kai Nena, Omari Nas. Gima we ura toka wacho en adier. Mae WhatsApp group. Kineno nyingi Jothum kae to lier rasta modongi. Mewi yagi. Kawuondi. Jothum onge mose solo. Othicho wuoyo kare. Kech Othicho ne wakonyore gi ohala moro. To ne pok onyisa nomera gopa manyi dong gocha. Kora we nindike group. Mano to dina sendiko ka. Othicho kiwena gowi to thank you. Koro ndi wach kani gopa man Othicho banda obanda Othicho no uso na speaker mag studio aketa ler to na dong gi pesa Othicho moro wuod mama kani ya mwani koro gowi chai wena waketa group sani ok kiny sio keso sani Othicho in kata gi namba Atommy go waketo live ka go ni weyo mondo ndiki mano kora ngeni solo na wuod mama mano to koro diketi e gire to ok ni ati Othicho to siepna ok ni chiwo speakers podi bendo to podi in kanyo to ni solo ya wuod mama kosi wena kiweyo to wach ka mondo ndiki nyingi ka jo piny winjo ka ni Othicho sim mar WhatsApp group mani e lwedo kan modonjo Tuwakera kera no Othicho wuod Josuba Jothum mokwongo para Atommy dong ng'ato wacho ka gimoro ma akeni kopo ni wangi nyalo somo maber en indike iluongore ni chuor Nyasakwa wacho nang'o Gero mana ji kosetho gibiro wuoyo e liete Omara dina tho kwanza gavana madino ng'iewo sanduku kech yo manya trend go kode Homabay to tabu mar shida nitie ni tuo tatuo kata kama wuoyeni tadagi tho mae gima mae shida adagi tho mondo sanduku obi idagi tho mondo kigol sanduku koro yine mileto gi daun koro an mafelogi but uwinjo jodalawa an nonyuola ne mar thum kendo entertainu be kidwaro jathum moseteme this industry en an kech awuok e street boy mabiro beda Atommy Sifa Joma wuoyo wiya marach ne ok ung'eya ndalo mana ywana ne ok ung'eya ka beto ni ang'awendo Luo Trending Mission Nyasiaya tindi ero lweny Nyasiaya tindi chicha tindi medo ber Nyasiaya tindi chicha tindi donjo pamo Nyasiaya ane chicha tindi medo kwar Nyasiaya ane chicha tindi medo sianda Nyasiaya ane chicha kaini tuke lweny Nyasiaya ane chicha Juja penjo turu japeng emi bayo go tindi muomo lok Nyasiaya ane chicha tindi chodo roro Nyasiaya ane chicha tindi njaori nyamaro ane chicha yani weyo chach Nyasiaya ane chicha tindi madha kota Nyasiaya ane chicha tindi madho chuoji Nyasiaya ane chicha tindi hero kuong Nyasiaya ane chicha tindi hero long Nyasiaya ane chicha tindi njaori nyamaro ane chicha tindi madho pelele tindi madho chwaka tindi madho tia tindi madho busa Nyako we tugo na gihera Nyako we ketho na love Nyako we
gihera wekethna wetugo na gisianda wetugo na ako wechapne gihera wepupne gihera wemungne gihera wepagne gihera ako wechanda gila chichi nyeo motamo wanga simbi yuaka safari kom toto simbi yuaka stamakea nono simbi yuaka kakingora mama simbi yuaka katitiyo kumi simbi yuaka katetao kodi simbi yuaka katediero tieno siepeni go winjo no endo kore kwa chake kanyo no endo jok mochunge sauti nyalo wacho ni winje nade iluongo ni Luo Trending Nation LTN kaka ineno no endo wadwa chako kaendi wan gi Atommy Sifa iluongo ni Atommy Sifa wuod adiedo nyathi kich kore tek kaka ineno no endo wasebiro kaendi kendo adwa ni wachaka ing'ama ni kanyo no endo koponi pok share inyalo share. Aneno ka ji osedonjo kacha mopogore nyaka jothumbe wetene. Aneno Denzi wuod nyako chieng Super Azenath all the way from abroad. Gini kore neno gi jopiny magi makore neno nyaka gi joloka shikelea. Aneno kaendi ka Quinta wacho ni asedonjo masi aneno koketo mach kacha chende en chuny maliel. Atommy umuoch nyasachiel beats no kali sana mane iluongo ni donga donga mit maratari ng'ama ni kanyo no endo gimi nyalo timo namba iro wapin kanyo endo mano namba Atommy. Aneno kwa sedonjo kacha G20 aneno ka Lucy Kate nyathi Kosoko bo sedonjo kanyo no endo embo semolo wadwa ni wachako ketho kanyo matin kech aneno ka jipoko share MC Dopkin ni kanyo wacho ni mosna Atommy mosiepa. Felix Were ni kanyo no endo adwa ni kapok wachako to nikech namba ni kanyo adwa ni wach bwana ni bwana seoro gimoro kanyo audio comedian bene kanyo no endo ora ma in go matin wano kwagine ng'at wacho ni sound good okay Odiwo kabiro ni lima Osio Derek wacho ni Omari mosna Atommy. Thank you so much wakao watimo gik moko ariyo kende share the live tioro gimoro matin e namba Atommy man kanyo no endo. If any case ni ng'ato pok owinjo problem Atommy nigo Atommy no kwalo instruments ne jokuoye nobiro e bana moting'o instruments na ne en kuo modhi seche 4 chakre sa 7 nyaka sa 11 moweya duk to mae first time mabiro mondo joluo tim manade Okonya ka nitie thumo moro miero kata kidwa na med dhi mbele mae sama inyalo supporta yiena ura kwa udichiel Okonya mondo adogi nikech kata mano kwal go namanyo kenda koro kikunena ka jakwecha ahinya miya uru mana last chance Okonya mondo adoga go gik mamit machalo pen kila gini thumbe mane wero go te madoga go e gima chalo go ba mageni mane kwayo na nyakoro mo kaka winjo no endo wan kaendi gi iluongo ni Atommy Sifa nyathi kich kore teko go thumbe mang'eny kabisa kendo adwa ni kuwuoyo kama in koro ma iketo ni aketa goge ka koro kochandre mang'eny iketo ni aketa goge kanyo koro kuwuoyo to yude masawa kochako chandre mang'eny ni okiana sani LTN oko osechopo kuma koro iwuoyo to kwanyo ikwanyo kuma intiere kanyo no endo. Aneno ka Sara Jemo osedonjo kacha endo wacho ni Tom miya boyno nungo ne yom aduwa luwe nigi luongore ni Simba Mtoto e Facebook Simba Mtoto e TikTok kimanyo Simba Mtoto idhi yudo boyno koro kaka udhi tieko une mung'eyo adwa ni gikungi kona ni to be duond Tom winjore maber kabisa ne law Atommy omiyo a fall in love. Okay, koro alonya lawa miya na dong fall in love gi lao fall in love gi lao jabera lonyo lawa miyo siepa
Tom. Yes. Adwa ni ikwongi mos jopiny matin e ji winjo mana ne Atommy Sifa wuod Adiedo samoro nyalo bago gi ahinya ni Adiedo gi kar kanyi nikech ang'e ni sami wuok kama ting'e ni wuok gi piny ngima nitie jok moko ma samoro jogweng'u gin kaendi to pok gibedo gi chance ahinya mar penji ni labda iya kanyi gimoro machalo kamano. Then kore kwa donje issue ma sani omako piny ma koro sani ok en Atommy Sifa, sani en Atommy jakwecho. Yes. Okikwongi migi nonro ni matin kapok wachako namba nimbe ni kanya ng'eni gidhi kawadua. Okay, nyano wuon onyuola e dala miluongo ni Karachuonyo. Kanyaluo village, Komuoyo sub location. Adiedo to koro school. Chon kana chako wehe to ji nong'e na Adiedo en fathena. Atommy wuod Adiedo. Koro ji nong'e ni Adiedo was my father. Koro Adiedo ok en fathena. Adiedo en center. Na chako thum ka promote thurwa. Kech wuoi ng'ama dichuo nyaki ibed ng'ama nigi thurgi. Bende nyaki wiyi ok onego kuod gi wacho nying thur. Koro Adiedo en our center. Adiedo en center maber, wanyaka gi School of Excellency Secondary. Kisegike Excellency School no, tichopo dala Atommy. Iluongo na Adiedo Mix Secondary. Koro Omari Nas, an wuon agolo ngimana mabor. Maybe nitie achiel ariyo adek manyalo bedo nong'eya ka. To ging'ena Atommy oa mabor kabisa. For me to become Atommy Sifa was not easy for me. Because I've raised myself. Apidhora. Manyiso ni inonge ng'amono tai ni tim kama itim kama cha. Mae momiyo nyinga mar nyathi kichni biro. Nikech ka wang'o yepo tayudo ka jonyuol na onge. Koro ka yudo ka jonyuol na onge to koro chuno ni nyaka nadongi. Ineno kaka tudo ok luongo nyithinde bat gi savai. Gweno to luongo gi mayernegi. Koro chuna dongo kamano. Koro kadongo kamano ne an gi twin sister na be notho. Gi cancer. Na be atwe be mana Kenyatta ka. Koro adhi adong kenda. Owadwa mane luwa bende notho ka an mapuonyo ne ni Moi University. Owadwa no was a very junior guy. Nyasaye oketo yue kama okwe. Iluongo ni science. Classes moko nokosomo. Noriek sana. Koro ani madong. Anero no sanda moka yudo opportunity ma dhi school. To Nyasaye omiya wisdom. Agone Nyasaye erokamano. Koro isina en gima sad, ok anyal pime ka te. Tanyalo fwayo mana wigi. Inyalo mana wacha wiya. Nickname ma jogi omiya sani jakwecho ne ok buoga. Nikech pok na kwecho. Oseluonga ni janam, na aseywa nam. Oseluonga ni ja obanda, asebeto niang' awendo. Oseluonga ni ja mang'ich weyo, omena moko migogo mang'ich weyo, aseloko an rech gi ndiga. Oseluonga ni ja kwath, asekwane ji, ok mar kanisa. Koro, nickname magi miyagi, magi gimedo na on top mana asekale. Gin gi oken, ok kawuone kumi nickname. To kapok iluonga Atommy Sifa ni jakwecho. Beda ne piny ming'ina Atommy ose entertain this country for how long? Maromo nade ya. Mano gima be to be wase support Atommy since. Mane kama kori goal go question. Okay, this guy has been entertaining us. And this guy came from a street boy to entertain us. To wambe nitie kata gima wase support ego. To bende reason momi abiro ka en ni na lose instruments ga. Mabe awe lose instruments na to bedi koro waro mometho. Ninjo. Manyiso ni ing'ama no nigi gige ne full ma ok ne kawuone kidwa ne nyiew instruments because nitie moko mawacho ni nyaka na Atommy chak Jothum chon chasani kore ko biro no ka no dwaro instruments. Omari Nas mani luongo ne kia kelo chandro. Ing'eni ka ng'ato kia gimoro to wuoyo. Pogi gi ng'amoro ante kech kia gimiwacho. Instruments na mokuongo no wang' kadhi gone baba Raila Amolo Odinga 207 kura. Ane mane an Kimwa Kondele. Ane mana keto base Kondele Kimwa Kisumu. Iwinja maler. Awinji maber. Then instruments na mar ariyo tero no kwali otenda. Manyiso ni an ng'ama ne tiyo tije. An ng'ama ne tiyo matek. Koro kakora yudo kokanyal
abedo matuo ma develop migraine magara sani wang' ok nen maber en pod athiedhora nyaka sani to gimoro donjona ni go koko mae thuru jogi mosebedo ka mielo thumi jogi mosebedo ka entertain giwuok oko nikech ok en hero mari mondo instruments ni nolal mondo gikonyi ema samoro iyudo ka mondo mi okonyi no ini kwa pesa tisolo ni ayany kwa pesa ni mondo ing'iew go instruments doge pap tisolo ni ayany imisolo ni to mondo mi pesa donji ayanye madonjo donje madonjo koro iwacho no okay ok ang'eyo gimarach nikech piny ma wantie to kapok itiyo dendi tinyalo kale gik mang'eny to nueng'o mar dhano be chalo lit dhano gi ang'wen iwinjo ok girom ka Tommy odok piny kawuono ok onyiso ni ok obi chung' malo ngima ema duong' e piny koro nyikwara mogi an jathum agolo mana thumbe na te Kenya ka awuok mana malo Kenya ka I entertain sana Kenya ka koro miyo an gima nyalo nyiso ni abire mbeleu so far mama Aida min piny nong'iew na drum set en chombo adi e thum en adi achiel jomoko naneno ka nego koko e mbui kae chendo ne gikia gima pod itimo nikech mama nosenyiew ni tools ng'eni nitie jomong'ene mama onyiew ni tools kizungu ko ng'ato winjo ni gimoro set koro en oparo ni set no en gimoro amora drum set en pieces koro emomiyo iluonge ni set kochok gi kanyakla to giloso gima waluongo ni set koro drum set ni en chombo achiel en gimo achiel ma ng'ato goyo koro drum set mama ne okuneno komiya speaker ma pod aonge speakers pod aonge keyboard pod aonge amplifier mondo jadram odhi ogo drum mane onyiew no so far an gi guitars naseyudo in gi guitars an gi guitars an gi mixer and an gi microphones gi one speaker koro an kwayo man go jokama ok adwa ni amba jogu seche go ningo bena biro live kawa perform mari abiro kawa kuma perform an ne kora biro matimo live coverage konya uru mondo ayud gik modonge for the first time mabire kuom wabol negative piny wabed positive ukon jathum modogo entertain ok mane gima danyis jopiny jakora mo kaka winjo no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation an makelo ni chenro ri kaka pile ire nano mari nas chieno jamo ne mbele chiene meneno mbele mingo eming'ondo boka kawuono wan ka Atommy kik bed ni pachi richo kik bed ni in gi paro moro marach en mbele mingo ing'ondo boka koro in ing'eni ka pok itieke ka penjo ni wadhi kanyo koro kitieke koro ang'e kuma wadhiye nyakoro mo kaka neno no endo wan ka indi gi Atommy Sifa kendo namba ne ni e wiye kanyo no endo ing'ama oneno ni at least waduog jathumwa mbele inyalo timo gimoro kae chendo wambe kaka LTN ok wabire nono wakelo maro matin ang'wa present tang'eni ng'amo bolo mare kanyo no endo gidonjo ka simu wango wasomi direct onge mibadhi moro marangi wachi ni an namiyo gi 50 bob to gi recognize ineno and I know this thing makoro watimo ni endi it will remain in the book of history ne kana Tommy otimo kamano wakonye ineno wan kaka joluo nitie gimoningo koro obed ni waloko nikech ang'eni de Atommy otho to LTN kaka koro wabiro ni LTN do se chunge sanduk jathum moro do se chunge e gimochunge koro wakony ng'ato kapod ngima ero jathum moro iluongo ni Alusi Tibim owacho ni osiepena madwa konya yeuru konya kapod ngima kikurita ka thot mrodare ka tho kawa koro ing'ama ni kanyo no endo namba waketo kanyo no enda aneno ka Pauline Makodeyo osedonjo kacha koro kidwa ng'e ni ji ok oherore nitie ng'ama nochako kodwa live chon en poko share kata okochule ena kanyo wacho ni bwana an wane kaka joge timore kanyo koro ing'ama ni kanyo no endo namba pod en mano mobedo pind malo kanyo no endo inyalo miyo wa support in anyway
inyalo miyowa support by sharing, inyalo miyowa support by commenting negatively, positively. Negatively no there nikech koro umbe ung'enye negativity. But then positively inyalo miyowa mawaidha. Nitinga manyalo chung kanyo to wacha ni bwana. Kari gimusiko ne live ni en ga pesa di. Iko nene bwana ginene na 500,000 nus million. Sawa. Aero miyaura account number mikete. Jini ki pesa wako kaendi. Koro ingama ni kanyo no endo, you can as well help us in any way. Daddy Epizo ni kachacha aneno konyero masirias mani lungo ni Daddy Epizo TV. Wodo gongo. Sip na mawoi mok betu. Ngane ni daddy. Ingeni kapo kwa mbele. Ngato nyalo penjo ni to man bathi ni en broni kose nango embe wadwa ne nikech angeni jogi osiko gi penjo. Aneno ka ngato wacho ni pin number 10 aiko mosengea neka namba no onge kanyo ti copy go mondiket nege. Aneno ka ngato wacho ni namba aiko. Tafadhali kopo ni namba onge kanyo we can just mano e namba na miketo kanyo no ni Facebook kanyo ka namba onge. Jomoko wacho ni namba onge. Kenny Wunyo Gana all the way from Mombasa wacho ni Mosna Atommy. Thomas wacho ni umari be isomo comments na pin Kenya dear. Ne kore kwa ne podwa wuoyo kore kwa chako somo Jako plot asedonjo. Wacho ni Jako pilot. Okay. Jako pilot. Yeah, Jako pilot. Wacho ni embe osedonjo kanyo no endo. Inyalo ng'iya ne maloka namba no aketo gi maloka endi koro inyalo ng'iyo kanyo konge basa neno ka namba no onge wanyalo pingo kendo please we are very sorry koro chala nga comment to wapin namba no kanyo chala gimi comment ka to wapine kanyo no endo. Atommy ka jamano pondiko nikech en mon wadwa ng'e onyalo fulore afula nikech dhoge okomake babo kikon jogi ni in ng'awa to mwane ni makiru wako la machali mono koro kata ka wawuoyo to ging'e. Ani longa ni Simba mtoto msafi. Simba mtoto msafi ni and first of all an cousin Atommy Sifa. Mara reo an dancer. Yeah. Mara dekta awero solo. Awero solo band. Okay. Koro social media platform telunga ni Simba mtoto msafi. Instagram, TikTok. Yeah. Facebook, Simba mtoto msafi. Okay. Yes. Kaki winyo nendo namba Thomas eketo kanya neno ka Collins Ondeng odhao kabisa inge Collins Ondeng mane inspector Homa Bay County ngamalicha owacho ni namba Tommy wasepin kanyo no endo luo trending nation official Collins dober jao Mabei mokuongo keto lwete mondo Atommy odoge thum kendo dago ero kamano Collins Ondeng an inspector in fact you should not just call Collins Ondeng iwacho ni Inspector Collins Ondeng. Hey! Iwacho ni Homa Bay onge mose konyi? A county government to kikare yambi. Pogi support. County upoko konyi? Angene inspector ni Homa Bay. Yeah, Ike jomose konya angi WhatsApp group. Nyingi gi syndicate te jomose konya. Kata mama poko migi moro? Podi. Mama Gladys? Kaka wende mitia. Kwanza kete wende no Homa Bay wi. Onjinwa. Gine kebo mar thum ne kaki keto tichwa. Poko solo. Ma Gladys poko uchoro lwete. Gladys wanga poko miyagi moro. Mama ya. Nyaka na chago uwi. One. Koso poko. Kakoro mama ida min piny. Nyalo dhi ng'iyo na drum. To mama wa mara riyo. Me county to simona taya. Mama ya. Mocha kolo nyake taipi. Mama ya. Mama ya team gi moro. Warali wacho kacha ni no wad gi Daddy Epizo. Mosna Atommy Sifa. Aketo negi moro e namba na. Ero kamano baba. Eno keto. Wasomo sani keti. Gimi keto no wasomo sani. Idwa onjinwa thum mama Gladys wanga kata bed ni poko timo gimoro kamano. Kata thume no tamore time gimoro to wan wagoyo. Gladys. Donga adiere mwathoga. Wacha adiere. Adiere lit but Master Studio. Yaber nyawangaya. Lady ni wangaya ye. Odiso nyawangaya. Yaber nyawangaya. Wanga sipur madako imosona kwa motiko kigunia. Kwa mbasi mi. Atoma weri yaber nyawangaya.
awere jaber nyawang'aya nyako matumodho songo nyawang'aya wanga to tumodho songo nyawang'aya. No, pozo. Iwacho nango, thum no de mielo seriously. To pod en gigo. Manyiso ni wuon gi nokogolo gimoro kata matin. Pod oketa uma kwe. To gik madongo keto thin malich dala mondo ayud instruments adoge tich. Yeah. Ambe nokwala momiyo abiro kwecho jodala. Yeah. Pok nakwau. Namba na koro uneno kanyo. Namba Tommy ni kanyo no endo N0725763370. Ngamose keto tiwacho nwa kanyo no endo to wadhi adhia immediately. Aneno ka Jawiyoma wacho ni Umari kon Sifa an owadgi Joel Obonyo. Soja Jawiyoma. Omiya namba ni. No, namba waseketo piny kanyo. Namba ero 0725763370. Yes. Namba ero obedo pinned kanyo wuod gi soja. Yes. Arwaku we budho ng'eni Jawiyoma go. Na asewero ji kata opondo wuod aloyo. Yeah. Jorim wuod aloyo. Yes. Mago joma nagone gi thum mamit ahinya. To life start at 40. Yeah. Now I'm 40. You can imagine nika duoge thum what I can do. Yeah. And joma dwano wergi kanyo be makoro mano opportunity, mano namba na direct. Yeah. You can take the number. Kioro pesa to dhi golo ni Tomboya Ngaga. Yeah. Mano namba na direct. Yeah. Ene mane WhatsApp. Nikech aonge Anglo, ene namba na nyaka ne Safaricom don. Yeah. Ikoni in pok imienuri gi weche moko chalre. Scandal makoro maka en mana mar biro ni koro vyombo na okwal mondo uginene. To ka scandal no maka tija mana ok scandal. Kechano yiena wero ng'ata. Yeah. Tom, by the way, ng'eni wacho gi manyo mogo. Baba bong'eni na manyango. Ni manyo mogo. Ng'ato ka ng'ato many mo. O manyo moke. Baba dongo se manyo moke kon gi kon. Yeah. Donge. Kata san donge yanno ka baba luongo ng'aruto ni His Excellency. Yeah. Mano nyiso ni Kenya is one. Yeah. Koro wan mwawe bedo gi upinsani e Luoland. Yeah. Siasa en gima godhore. And siasa is a dirty game. Yeah. An nawero government. Government manawero mar Uhuru no. Donge ma babo duogo tiyo. Yeah, exactly. Koro manyiso ni ka ng'ato nigi hidden agenda to wacha ni mat agenda na man mayuaraga Atommy. Yeah. To bokane ka be asema ng'ato dhako. Okane ka anglo mar mayo ng'ato chiege osemaka. Yeah. Koro en mani ji tok nya erite. Nitie jomoko manyaka ma be ni ok dwari. Tembe ng'eni ng'ama ok dwari no kata romo kodi piny ni no kidwara nang'o e bokia. Tieno chwe kamano ni koro mago nyikwe joma noguro Yesu. Yeah. Kech Yesu ne onge richo. Manyiso ni ng'ato kok dwari to ena gi agenda mopando owe baore baba. Nitie ng'ama nyaro moko ni kod ng'ato manyiso ni ng'eni ng'ane ni an ok adwarega. To kopenje gimomiyo ok odware. To onge gi ansa ni an ok adware. Ni remba ok winjre. Ni remba ok dware. Rosa umanyiero kacha maratari. Rose to Atommy aneno koponi kata Jothum gi oyudo shida moro kata ng'ato ninde bade tineno ka Jothum kende nyalo chokore kaka mostly yudo ka ji chokore kata egesa kata kumora mora. And samini biro Nairobi ni hapa ne en opportunity maber ma Jothumbe wete ni ne oroma keti kumoro kokwadonjo kata mane fans. To gi nyaka samowuok sani ni endi pok aneno ka idhi live moro miwacho ni Jothumbe wagi utimo kama kata jo Angla kata jo Benga kata Jothum kanyakla. Akia ni mano de wachango koso mano nuwe kaka un Jothum. Thum en siasa. Gima dwa nyisi. Yeah. Thum en siasa. Yeah. An ing'eni an king mar nyithindogi. Yeah. Nyithindo masani ohitgi. Gi Atho kate. Giyuda ka asebede thum ka almost 25 years. Yes. To thum mago en Benga. Ywak ma ywago ni kik ipani Jothum otho giwinja. Yeah. Ng'amose gocho na mose approach kara ni igwe. Kaka in wuonwa e thum ka. Aneno ni watim kama. Yeah. Onge. Onge ng'amose wacho gima chalo kamano. Yeah. Onge ng'ama osebiro mokama out. Monyisa na Atommy en kama. Jothumbe modonjo sani kata dongo swag. Ki ng'ama riek. Tinjo kodongo liro bath weini na emogoyo. Kende mbonge no ka okwalo bach weini na
Emotimo nade mogo. Kata thum wero ni kitima timane tatima timane. Maja dong gima na were thum gor mae. Yeah. Kitima timane. Kenda kaka winjo rape ne kaka na rape. Koro ngene ya sama koro ka sani anan baba. Ikoni mari matene modhi olero. To loso go mari. To pok iwuoyo. Pok awuoyo nikech ang'eno nyathina. Iwinja. Yeah. Tang'eni I can do better. Kopono nyeona instruments maduogo bag. I can do better than them, I'm sure. Tinya miyo gi mang'eny magilero. Nikech nitie gi to kena nyamedo gi. Koro onego gisol na mondo adu achaka ketne gi material. Nikech kata no thuma mar Obama ma climax ne ger. Ketane climax mar Obama. Bane Obama mondo winje kaka ka un joma mielo angla life bro winjo ka thum gi koguro to gigoga waya. Collins ondeng nyiero moreta. To mano waya ma compost mowuok mewiya. Yeah. Thum ni. Okonya mielo angla koguro dong gigo waya. Madu tijna. Atommy Sifa buda diro matijna. Sigilia. Atrobi wacho ni koponi atinga mamielo ga live. Ibiro winjo kochopo kanyo to mane mage goyo. Climax nyaki winj ka giloko gigo mago. Koro. Mano be manyiso ni ama king. Yeah. Ing'e ni king kati mako mana lawe. Tinyalo kuok kani tuo. Yeah. Maybe they are afraid ni Atommy oduogo to abiro chando. Ana dhi go benga. Yeah. To benga na nitie ga gi keyboard e. Yeah. Ma benga na nyaka bed gi keyboard. Yes. Kecha ching pen kila nago gi keyboard. Yeah. Adori big G nago gi keyboard. Sweetheart nyathi madwaro nago gi keyboard. Shemeji en kanye. Tumbe na te nitie keyboard e gi. Yeah. Koro ne jopiny gimorem kama duong' mwadwaro gin gik matin. En speakers. Yeah. Speakers orem na jodala. Yeah. Speaker e thum. Speaker, yeah. Wadwaro bass ariyo. Yeah. Wadwaro full range 4. Wadwaro monitors ariyo. To wadwaro amplifier magogi. To gi keyboard. Atommy Jothum yosetima ng'oya. Onge. Kata Jothum madongo gi onge kata ng'osimi kata mamia bich. Akia Jothum madongo go moloya nikech thum gi okorude kaset to pogi gochone. Pogi gochone. Tadwa promise fans. Ni kayudo instruments. To gibiro ng'ena ng'a. Gin gi dagi solo na dana dhi go gi thum. Adwa go thum ba. Ing'ene thum ida machako. Min piny ohero thum mar Painkiller. Yeah. Emomiyo no nyiewo na drum. Yeah. Tadwa thum mama madonjo ge pap. Thum mama madwa yawo go pap. Yeah. Iwinjo. An tich na en thum. To gima mora gi joma otamore solo na Jothum wete na. Mora malich nikech tie gima time thum ma gino ginyatimo. Kit kaka mielo ginyal. Yeah. Kit kaka compose wer nikech ana compose wer ta compose gi kaka dhi miele. Yeah. Mae maketa Atommy bed Sifa bed ang'o unique. Yeah. Ana wero dwol 4 gino ginya wero dwol 4. Othicho Jasuba wacho ni kata en pok ogolo ni gimoro yawo. Othicho? Othicho ni solo kanye nyingi onge group. Erei. Othicho ero kori oket Jothum e tago maliet. Jothum onge mo iwacho ka ni Jothum WhatsApp mar group, WhatsApp group ngata mose solo. Ingeni kaka iwuoyo ngeni team member ni kane no Jaro Friday ne ka. Ya awacha dier. Ha? Awacha dier. Jaro Friday ni ka maka owinjo kiwacho ni onge gima. Kata maidi mana ni Jaro Saturday ni ka. To gima dwa nyisi ni awacha dier.
Maga kata wagol majaro Friday waket jaro Saturday. Awacha die? Adieri. My WhatsApp group marathon. Ngata mose solo wase indicate kai. Ineno. Omari nas. Gima we uratoka wacho en adieri. Adieri. My WhatsApp group. Kineno nyingi Jothum kae to lier rasta modongi. Mewi yazi. Kawuondi. Jothum onge mose solo. Othicho wuoyo kare. Kecho Othicho ne wakonyore gi ohala moro. Yeah. To ne pok onyisa nomera gopa manyi dongo cha. Kora we nindike group. Mano to dina sendiko ka. Othicho kiwena gowi to thank you. Koro ndi wach kani gopa man Othicho banda. Obanda Othicho no uso na speaker mag studio. Aketa ler. To na dongi peso Othicho moro. Wuod mama kani ya mwani koro gowi cha iwena. Waketa group sani okikiny. Sio keso sani. Othicho in kata gi namba Atommy go waketo live ka. Go ni weyo. Mondo ndik nyingi. Mano kora ngeni solo na wuod mama. Mano to koro diketi e gire. To ok ni ati. Othicho to siepna. Ok ni chiwo speakers podi bendo to podi in kanyo ki. Ni solo ya wuod mama. Kosi wena. Kiweyo to wach ka mondo ndik nyingi. Wacha ka jopiny winjo ka. Ni Othicho. Sim mar WhatsApp group ema ni elwedo kan. Modonjo. Twagera gara no Othicho wuod Josuba Jothum mokwongo para Atommy. Dong. Ng'ato wacho ka gimoro ma akeni koponi wangi nyalo somo maber. On en indike iluongore ni chuor Nyasakwa. Chuor Nyasakwa wacho nang'o? Gero mana ji kosetho. Gero mana ji kosetho. Gibiro wuoyo e liete. Omara dina tho. Kwanza governor madino ng'iewo sanduku. Kech yo manya trend go kode Homabay. To tabu masida nitie. Nituo tatuo kata kama wuoyo tadagi tho. Maya gima maya shida. Adagi tho mondo sanduku obi. Idagi tho mondo kigol sanduku. Koro yine mileto gi daun. Koro an mafelogi. But winjo jodalawa. An nonyuola ne mar thum kendo entertainu. Be kidwaro jathum moseteme this industry en an. Kech awuok e street boy mabiro abeda Atommy Sifa. Joma wuoyo wiya marach ne ok ung'eya ndalo mana ywanam. Ne ok ung'eya ka beto niang' awendo. Ne ok ung'eya ka ninde hotel miluongo ni Lakeside Homabay. Mana an chokora ne ok ing'eya. Ka ng'ato thuthni mowuok piny mobiro modongo mo entertainu makoro ing'eye inyalo wuoyo kuome marach kare wuok kuoma marach tisapota. Lawi Jakabonyo osedonjo kanyo maro jangolo. Lawi namba Atommy ni kanyo obedo pind gi LTN Luo Trending Official en namba kanyo ndike ni 0725763370. Mane namba na kendo direct. Mane no jogi nyalo wacho na wewe agol mara cho. By the way gol pesa ni kwan ka mondo waket ka gineno. Wewe agol mara cho mondo. By the way ngeni se wewe koda mang'eny ta pokisolo. Wewe agol mara. Ama koni sime. Keta namba. Aketo namba jodalawa. Mondo ikon gina golo pesa. Mondo mano wan kaka LTN. Ang ni LTN no dhi soka Atommy to embo Lawi Jakabonyo in jangolo in ka. Owachi ni poku golo gimo ani ajawa ka yani makora golo. Ajawa ka ni makora golo. Kenda ng'iyo ni to diadi. Kendo midiyo no wakete wang screen. Baba kita sani. Ma pesa yawa. Aoro ni mara chuth. Omari Nas Tom Mboya Ngaga. Bas. Mano aseoro. Kiku confirm nyako kungu chop kono. Kiku som message na. Kuru som message you. Kiku som message na. Som message you. Mondo koro kaponi ati ang koro de matek. To wachi LTN no golo mare. LTN no golo mare. Kika dia golo kate to kamera wachi ni. Sadonjo. Okay. NTL ogolo ne Atommy Sifa 5,000. Dongwa gone niero kamano. Mano makofi kuomwa kabisa. Kende e message en go ka 5,000 jodalawa. Dong mano ng'ama dwa na Atommy duogo go thum jodalawa. To embe an mana competitor mare nikech an bende ang'e comedy. Tema pod osola.
Ima podo sola. Koro un mapoku sola. Uri tango. Adongi speak ni gi keyboard gi amplifier. Tadok DM gi miel meretari. Wadwa ni wakau thuolo ni endi mondo ka in kanyo tafadhali. Nitie kuonde moko mwakete fan to gi kuonde moko mabe koro wabedo serious tafadhali. Itima ni ikao tiketo matin maingo. Oko keto limit. Iwinjo iketo ni aketa Atommy pesa moro moro maingo kanyo. Namba irobedo pinned kanyo. Kingie comment kanyo. Kar comment section kanyo dhi yudo kantie namba mobedo pinned gi LTN Luo Trending Nation. To imiyo wa amiya. Mi eno obiro go giro kamano. One matin mono wan go kaka LTN wachiwo. And 5,000 nyalo konyo kumoro. Oko wacho ni eti is enough. Ok dika usipika konge. Okay. Okay kawa. Karo dong mami abicho kuyo kumiweni sipika. Okweli. Okay the. Okweli. Mokwongo adwa go nero kamano jomose konya by the way. Ngato ber maduoko lwete. Yeah, exactly. And ngata mokonya nyingi dhi biro ka. Yes. E thume manyien. Aseriedo nyingi ji an gi gine fire, huh? If I'm not wrong. Yeah, sorry. Pole. No kangene gino. An gi yeah, kawa usegi. An gi Aero gik madhi practical, gik manyiso wach adier. Yeah. Ok aero miriambo. Yes. Ma endi en book mwandik en book manyien ma 2023. Yes. Ngata mosolo wandiko nyinge. Kendo thumbe manyien adhi hakikisha ni jomo supporta. Kech ng'amo konyi ka in pinye wadu. Adhi pako gi thum mar mama madhi golo manyien mar Mama Aida. Yeah. Mama Aida notimo na gima lich sana. Yes. Kech no winjo ywakna. Sama ne joluo wasot negative ni kia na wero huru. To Mama Aida no luonga. Mondo nyis joluo ni Atommy notiyo tije. Yeah. Nikech ka dhi e TV kata ka dhi e interview mora joluo ema ndiko message na Atommy no yanyo baba. To Raila pok owuok oko mowacho ne ji ni Atommy no yanyo. Yeah. Jomose dhogo Raila te owuok to wacho ne ji ni ng'ane en Msaliti. To Raila pok no wuok to ka penjo ji ka ane TV kata ane radio. Ng'ad clip kama na anye Raila no mondo yor ka. Yeah. Onge ng'ama nyalo ore kata chiel ya. No, ineno gimiwacho ni to en gima fans to koro ningo change. Nikech ineno kata an chimora timo ne Amiso interview. Yes. Ji owuok wuka onge ng'ama ose watch kata interview no. Ji owuok wuka ni Omari Gamiso yanyo Raila kere Amiso thwango ne temo wacho maybe kuonde loopholes mono timore momiyo no yombra Raila. Ji owuok kipenjo ng'ato ne jomoko wacho nyaka ne Amiso golo wer moyanyo Raila. Kori penje ni tise winjo werno. Ting'eni ya. E iluoka minyalo negi. Mi thoko ka gipenjo ni notimang'o. Bing'e gino gi jowagi. Ng'ato wacho ni sauti ni olal. Kare olal adier osebiro. Okay, mano kora doke gima wacho. Bring this here. Mose kelo beti moro kacha to please. Okay. Gima dwa wacho ne joluowa. Yeah. Agone Mama Aida erokamano. Ene ma nyinge man ni male book ka kuom joma no supporta kata joma se supporta kuom gik ma se yudo. Yeah. Mama Aida Odinga ema nyinge ni male book ka. Nikech an ng'at ma open. Jok ma se supporta ni ko piny kendo thum madhi golo adhi hakikisha na aparo joma timanade mo support. Koro Mama Aida no ng'eyo na drum set, no winjo ywak na kaka nyathine. Yeah. Ing'eni joluo osebedo ka thira na Atommy ni no yanyo baba. Kone ng'ato na yanyo nang'o to koduoki. Yeah. In gima nyaki ng'ene ni yanyo ba? Mane gima nyaki ng'ene ba ne yenyo. Ni yenyo kata ok yenyo. In yenyo. Ine makore no. Kendo gima chuni go gi thuon. Makoke dua. Ni yenyo. Koro penjo ng'ato to ne ayanye nang'o. Onge ng'a wacho kata di. Onge ng'a wacho kata chiel. Kauru wendno. Mondo keti mondo wawinj kuma na yanye baba Sundu Meru. Yeah. Baba Ng'oni. Onge kata di chenga di mane na se yanyo. Gado di chenga chiel. Koro Kaida no nyiew na drum set. Gino inbox Ida. Yeah. No nyiso mama ni mama. Nyathi mine ni support no. Yeah. Nyathi no yanyo Raila. Koro mama bogocho na back. Kesa an gi namba baba direct. Yeah. Gi namba Aida. Mama ogocho na. Yeah. Openja. Tomboya ngaga thanks. Thanks. Yeah. Mano Omari Nas Girl TV.
solona 5,000. Yeah. Akone nyasero kamano message ero ni simbe. Yeah. Kora penjo gene akone mama ni mama. Mama. Kone jogo orni kama na yanye baba. Yes. Kagi se orni tambi orna monda winje kuma na yanya. Kama na yanya bake samoro na mer. Anto chudho kapar to samoro ko. Kor. Mama okonane akone mago in politics. Yeah. And I will over 12 years back. Yeah. Ma uhuru no be babo setiyo. Uhuru ne mane baba tiyo. Yeah. Koro ngama makonane na yanyo baba ni. Okangene baba gi mane mana yanyo. Nikech Raila be poku wuok oko mowacho ni Atommy notimena. Ni Atommy no ya. Atommy no ya. Ok nindi maparo nyithind kieni. Aromo gi mama Aida kawuono. Kinya aromo gi baba. Baba wachamo go lunch Pan-African cocktail. Na winjo ni giyango wach ni baba no miya pesa. Baba no ko miya pesa. Anuo gini machaka wach tu nyake. Baba uchamo go mana. Facebook kamuriambe. Tirala wa bloggers. Baba no ko miya pesa. Baba ne wachamo go lunch Pan-African, ne wachamo buffet. Pan-African hotel. Witnesses maga en Ken Gondi odalo rafuok. Ne wan kod gi kanyo. Ne wachamango lunch. Baba nokomiya pesa. Nikech jogi gin gimanyo gima trend, nikech Atommy trend, koro gidhi gindiko Facebook e gik magidwaro. Koro yudo kaka wuotho kata kadhi offices gi, nikech adwaro mondo ayud gigi nikech ambe nindi otelo Roma mondo adoga go thum. Tiyudo ka ng'ato wacho niya, Atommy to podi Nairobi ka podi pok chako thum to no se solite. Poko solate. Mama no miya drum set. CS Omolo majakara chwonjwa no miya drum set ma studio. Macha mar studio mar recording. Ongoro kwach jandhiwa. Ongoro no na siling 18,000 ameda nyiewo gita. Winja. Aboge $1. Aboge majakara chwonyo. No miya gita. Jomo miya gan andiko nyingi kena gichogo gi thum ka te. Commissioner Jack Miginjo majakara chwonyo. Ema njukongo luonga Nairobi ka. Mong'iewo na gita di. Solo gi bass. Winjo. Samo wuoyo ni an gi git ni 4. Nitiere nyaber moro. Tie nyarber moro. Manyicho luonga. Manyicho ne ane TikTok live. Janko mane mnong'iewo no microphone. Nitie nyako. Anonymous. Okodwa luong nyinge. Nong'iewo no microphone 8. Anonymous. Media ka en dati. Nitie jomoko dwani mondo luonga nyinge. Ka gitimo gimoro. It is true. Atimo ni to oruni message na Atommy. Don't tell anyone. Atimo kama. Ondiek, Honorable Ondiek, former Kibiri. Owadi gi boss manotho. Nyo luonga mokwano na pesa maito na post nyaka kokwano na pesa. 25,000. Nye wanyeo speaker mineno kanyo no. Neno speaker. Speaker ero mapoko yaono. No kwano no mwanyeo. Omiyo gima ng'ato timo na abedo transparent, aketo lela. Onge gima pando. Anonymous nyako ma anonymous no. Kendo nyocha kusolo nwa kaendi gosiepene mane wachako ang'iewo mixer. Chane kata nyien poko yao. Mixer ni e box ya. Neno. We drum no iluongo ni Mama Aida drum set. Mama Aida drum set. Mama Aida udi. Mago jo mose solo no kendo wandiko nyinge gi ka. Mang'ama wiya wil go to ng'won na. Magi jo sofa jo mose luonga mose solo na. Koro ng'ata musolo na ka. Wadhi to wanyiewo gino to wabiro go TikTok live. Yes. To nyoro nu solo pesa makama wanyiewo gino. An ok adwar pesa. An kata ka ng'ato winja ka ng'ama riek adier to kiny gola. An mana but Luthuli Avenue, Nairobi. Tera duka. Wakao video. Ng'ane ne wiya wil go ka. Oswago mancho chung madhare. Oswago. Mwesimo Oswago. No chung, but no ko make it. Nyo miya microphone de cha mapod ineno ka cha kata kudwa to nyanyiso. Sure. Chieng' manyo ng'iewo na microphone na abet kod live. Jomose nene TikTok. Odong ji 5 kende to chopo 100,000 viewers. Yes. The same day Moswago miya drum, the same day Mama Aida Mama miya drum, the same day Honorable Mheshimiwa Oswago nong'iewo na
a microphone. Mike. Koro jomose supporta kate. Yes. An kod gedari. Kata joma biro supporta. Unless ngato kona ni Atommy anda konyi, but don't tell ni an makonyi. Don't mention. Ntie jomoero privacy. Yeah, ntie jomoero privacy. Yeah. Koro nyikwara moga juang namba na bedo pin kanyo en 0725763370. Yeah. Mane namba na direct. Anybody who willing monda ayud keyboard, ayud speakers, ayud amplifier. Monda we tagu koru ne kadoke thuma gocho. Yeah. Awe kwecho. This is the time that you can call help Atommy Sifa. Kani hero tuma mal sweetheart nyathi madwaro Semejin kanye. Paro donjo kionge nyanya dongo Semejin kanye. Totina mageno ngato Walelo semejin kanye. Baby na isanda ketmane Semejin kanye. Totina weri Semejin Semejin kanye. Chambe nyombo tisanda Atommy nango Semejin kanye. Duoga na yweni kataliare Semejin kanye. Kada ngweto na ngwetni nyanya nango Semejin kanye. Ero acho tisanda ketmane Semejin. Api duol yo clock revo. Okonya lokore. Ma ing'e duol moro mano madhapoth. Ma duol mochandore. Ma duol makotho goko. Koro okonya lokore. Ng'ato wacho ni duonda Atommy ni piny akia ni jok mane monitor inyalo kona ni to duol winjo nang'o nitie mana ng'ama okete comment. Ok ni kowacho tiloso nitie jok man gi simu ma fake. Jomoko nigi tel. Joka sima opo. Joka sima opo. Nyako. Koro koponi Atommy winjore maber tikona kono. Inyalo loso kar iloso simu ng'ato ode. Ni sawa? Atommy sawa gino werigo kabisa. Gino werigo duondi. Ng'ato seduoko ni an sawa. Okona gi ng'ama Omari to giyudo tije. Omari to wayudo kikilok thum no. Giwacho ni ging'eya giyudo tich kikalok thumi. Omari we promote Jothum aya. Kani hero thuma mar niya. Nyathi Josuba wolala betwe dagwa we dongi wele awinjo live wolala betwe mane second okora ana bimalo koro diuru malo Nyathi Josuba wolala betwe lerio jokringa ero bonsodi sifodong bange kaywago ayuak Nena ero yora manarito ber. Kuro line machapa. Ledo tiek somo. Mondo rit Sifa. Kara Sifa geno mochweo. Girito. Koro onge keyboard madwa. Triti. Ng'ato ok nyasaye mak chunyi ong'eona keyboard wacho dalawa. Koro gisani wanyalo kono jopiny ni en ang'o modong' ma serious ma kopone gik ma serious ma ok uchako nena ka kwau nyathi dalawa an nyathi mon wetena nikech bende pok akwau. Gik ma serious arem gi speakers. Speaker onge. Aonge full range, aonge mid range. So far adong gi speaker auchiel. Yeah, speaker auchiel yeah. 2 basses. 2 full range. Yeah. 2 mid range. Arem gi amplifier. Amplifier dwaro ariyo. Achiel go mid, achiel go bass. Ingeni sani jino chamo pesa. Koro nitie jo pesa moko makuwuoyo ta kunga pos. Faith Ogolo wacho ni Atommy baluongi. Magi koro nyiri man loka. Faith Ogolo ne. Faith Ogolo ni en nyako man loka kendo ojagocho kata live. Makata sani unyalo gocho mawachi na Atommy achunge speaker chiel. Koro Faith Ogolo ang'ei kaka imuomori. Tafadhali kiki gol speak ni adek. Gola chiel kata ariyo. Ilimite nang'o? Dongo akina ako. Omarana ol gi nindi hotel wuod Masai iwa godoga goth ne Jothum. Aya Faith Ogolo. Faith kata ka gigo iyo wang' gigi ok ging'eny nikech wanyalo go kwan niya. Ginene mwadwaro keyboard is 80,000 to 75. Kimino en 75. Yeah. Speakers mwadwaro bass ariyo madongo nwayudo ni wuok 150,000. Yes, 150. Speaker ni auchiel mwadwaro go te 50 times 3. 50 times 3 mano 150. Times 50 times 6 Paul. 50 times 6 mano 300. 300. Yeah. 300 plus 150. 300 mano for 50. Mano for 50.
Aya kae to wayudo equal ginene be 100 amplifier ariyo go be 100 mano 550 550 kae to waketo equalizer crossover ena gimoro around 800,000 and then 6 and 6 Okonya donje it ne dong yuda kan inde tie duka kuming'iewe gi dongo tel maninde ni dong kilot piny ka to in kama ing'iewe gigo na wacho ni manyiso ni modonjo tiduri nyiewo tidwo ng'ama dwa tuomo pi dhi e dhaura koro an e dhaura okirwa ni kepo ni cheki tiyo gi pesa moro transport jaber noluonga awinji Grace Faith Ogol iluonge ni Faith Ogol namba Tommy ni piny kanyo 0725 763370 nitie be samoro gimi nyalo gombo penjo to iwinjo kokwa wachni inyalo go namba no tipenje live ka ing'eni nitie gimoro ma samoro jomoko rito ni to mada ko wachnwa koro ka nitie gimoro midwa penja Tommy to this is the time namba ni kanyo inyalo gocha direct nikech wan ka mane gimomiyo wabiro wan kaka LTN ok ni nwa biro mondo wago mbaka nwa biro mondo mi ng'ama nyalo wuondore ni wach ni pok oyudoga oyude gisa ni buro seng'ado ni government ma Homa Bay kuma Tommy yae pok oyude gimoro amora to ida min piny to no luonga mwamielo go pen kila mar nyotengre mong'iewo na drum yawa dhano onge wich kuot teika Homa Bay County ka awero honorable Adipo Kuome Tumenika podi Adipo ower to Atommy yuago drum Adipo pok ogolo gimoro haya honorable mapakore no Opug Nyasongo ing'eni en ng'a ikia Opug Nyasongo Homa Bay Opug Nyasongo anadak Nairobi mang'eny Ben Soda Ben Soda pok lwete ochopo ka abeje ka Ben Soda podi to thumbe gi an go ka maka gir mbaka to wang' nwa keti Ben Soda Opug Nyasongo kaka Ben Soda nigi nguvu cha podi en magi nguvu ate ground Ben Soda pok ogolo gimoro okay mama wa maluoro Her Excellency my governor mana wero Odiso Nyawang'aya Jaber Nyawang'aya Nyako madhumodho sungu Nyawang'aya poko miya Jaber Nyawang'aya iluongo ni Gladys Wanga poko miya ogol na kada pesa Ministry of Tourism and Sports and Culture mondo konya to dong ing'eni Homa Bay mama min county nokao nyaka onyipa paje mondi koti moketo kanyo manyiso ni Ken Kiche manyiso ni koro jogi kende no ningo bed ni fight ni kata ka mama ne pok ogin ang'e gima timore thoth ji e piny ka ng'ato fight ne emomiyo nawero thum moro ni many moki amanyo moka many moki amanyo awinjo ka ng'ato wacho ni upedho gi e lela uamua wan wanyisi bwana to dong adier ne mwawacho koro dang'o kawuondra ni ng'ato sesolo to pok osolo na that's a liar iwacho ni Homa Bay County kuma Atommy yae poge miye kata seleng then ei Jothum onge ng'ama be osemiye kata seleng ei Jothum jomo sesolo na gin mana joma dongo machalo ida min piny to gi jomo era bende nitie mosekonya to jomoko bende nitie mosekonya mok dwana wach nyingi koro an ng'ata ma willing mar konyo adong mana gi speakers amplifier to gi keyboard mondo mi ago thum mano kende gima dwaro bas ing'ama ni kanyo no endo namba pod en macha namba mar Atommy emoket kanyo no endo chwe simo kanyo emoket kanyo no endo iluongo ni 0725 nyamne gi pen kila 25 76 33 70 0725 76 33 70 mano namba na direct jadala kiki wach ni hawa na wuoyo gi manejo kayudi na timo kiago mano ane mamako jodala wa mano namba na kendo dhi golo ni Tom no ga Tommy mano romo nyisi ni an ni Jothum rito Atommy otho mondo girade ga Savela gigo aram gibiro rito no kaka indo wero ni gibiro rito ubiro rito kama na tho enosekalo girup nyako mane TikTok cha
benda appreciate. Yeah, nyako. Negi solo na 55,000. Very good. Madhi ma bede hospital. Mothiedha. Yeah. Magara eyeglasses mago nengo benadhi kao. Yeah. Kata medicine yedhe matiyo go sani. Podi yedhe mag joma ne nyako solo na 55,000 for hospitality. Yeah. Madhi mago picha kane hospital mothiedha. Okay, migraine en mana tuo mabedo controlled. Yeah. But okon tuo manyalo weyi dichiel. Unless ibet ni yok wang, emomiyo joma negative ne ok wasom, to koka mando ne wablog nikech ok dwa ni yaw wang sani. Yeah, odi activate, yeah. Kech ka yo obedo ni wang, to dhi lokore tumor, then Atho. Yeah. Koro, ne joma puonja, nge ni nitie joma gocho naga motivator. Ng'isa na Atommy, koro we somo negatives, just concentrate jok man positive and koro mano jok machalo ni miya yath. Yath ma control iluongo ni beta pain. Beta pain ne masebedo ka muonyo, to gi an idwa na control mar my hunger. Yeah. Yeah. Okonego bena bedo offset. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Nyakoro mo kaka neno no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation ne joma ne kanyo no endo aneno ka wan ka endi gi jok monyonore kabisa. Modesta Chieng wacho ni we I couldn't miss this for real. Modesta kibeda beda ni in kanyo endo lakini inyalo support Jothum matin otimore maber isedonjo kanyo endo namba ne pod en macha mondo piny kanyo no endo iluongo ni 0735 76 3370. Modesta. Yeah, Modesta ang'eyo. En nyako mosekedo na sana. Yeah. TikTok. Okay. Is my moderator. Yeah. Ene kata mana idea mondo mi wadhi e TikTok. En nyako makiae. Yeah. Pok waromo kode. To se fight na. Yeah. Makata en kane joluo wetena wacho negative. To no dhao kodgi kabisa. Yeah. Omiyo Modesta anagoni erokamano. Yeah. Kendo Nyasaye omed gwedhi kabisa. Yeah. Nitiere nyiri mosekonya sana kaendi magibiro akiagi pok ne waromo to to gibiro to gikonya kech ing'e lit mar nyathi dhako winjo moloyo ng'ama dichuo. Kaka mama Aida injo neno na lit ka ywak moluonga ong'iew na drum set. Kona ni nyathina neno ki ywak malit. Ti ywak mana mondo iduogi entertain luo. Ywak mana mondo iduogi go thum. Ok idwa ni tho. Nikech omondi long lilo nowuok oko kama ywak motho. Neno. Omondi oywak ma kata ng'ama ne nyalo konyo omondi ne onge. To chieng' liel? Nopong' mokethore. Ne lich madhako we ng'ato. Omondi wewa yawa. Omondi anduog kendo yawa. Irito mondo watho, mondo wai ni Jothum tho, Jothum gin joma chode manego wa. Ing'eni jotelo kotho Kenya ka, aidha otho gi high blood pressure, otho gi cancer, onge jatelo manyalo tho mawach ni embe ni owuotho marache mokowe. Wan kwa tho. To kawuono da clarify gimoro kae, Omari. Sani dwa kayudo instruments, adhi ibedo na go thum. Omari ng'ato rwakore wuok e ode no dhi miel Atommy. To dwa miel nyaka sa 11 maka ng'ato thum e kore to ayany dwa barandas. To ng'ani ka to dhi wacho ni Jothum ochot. Kwana nindo gi microphone. Mapenjo ujo dala. Sama miel but microphone ja kwana nindo gi microphone. To jok mineno wacho ni wachodogi. Gin giromo ka gidhi gichodore gi nindo giduogo jomoko dhi e short time to duogo yuro maka wer ka. Iwer. Chode ni yourself. Yeah, how you carry How yourself. you wanna be with people. Yeah. How you wanna, you know what you want in your job. No matter job, the kind of type of job that you are doing. No matter type of job that you are doing, it's the way you carry yourself. If you want respect, people will give you respect. Exactly. If you don't want respect, people will dharau. Ng'ato nyalo bedo mosomo ma kabisa. Osomo ma en nyaka gi degree. To wach ma e wiye miyo ji chaye ni
pache ni piny ting'eno somo manyiso ni ng'ato bende ok odhi sikul to gik mowacho miyo ji luore nikech gik mowacho make sense koro mano be duogo nyisi ni school is not everything school kwadonje midonjo adonja kata klas achiel anyalo paro ni gini ikuongo ichwadi kabisa mondo iwach dho wasungu ikuongo ichwadi mondo iwach dho wasungu ok dhogi isewinjo ng'ama ichwado nowach dho mother tongue ni adwa ni chakre sani chak wacho dholuo ok nyalre ibiro winjo ni you don't even know how to speak in English fluency English dhok michwadi ni chieth guok mar misungu dhok mikwaye ming'eni en dho mzungu mzungu poor now Nilot from Africa. Yes. Joluo emanokelo gimiluongo emanokelo queen and king. If you go to history, gimaya wanyaka king and queen. Magidhi gibedo king and queen kocha. Gimaya wa Simba. Simba kineno Europe, manok Simba gi. En Simba ma Africa. Africa. Nyang kineno Europe, manok margi. En nyang Africa. Onge nyang ma Europe, onge nyang ma loka. Onge. Koro nitie kaka ne gi colonize wa, to wawe ni wasewuok ni tinde wazungu colonize wa. They are still colonizers nikech dhok mawacho sani ni ma dhogi. Ni to kok inya wacho fluency English ni to mano in dignity mari ni piny. Koro Yesu wuod Nyasaye to nosomo kanyo mari. Inge form mano gike. Inge PhD ma Yesu niga. Moni kim. Okawinjo ni no dhi school moro kogol kuma oate. Ere ng'ama kiwinjo ni biro to piny lich ni molo Yesu. Onge en. Be en ma piny rite. Tere ng'ama kichako lemo titieko gi nyinga. E nying Ruoth Yesu Kristo. E nying Ruoth Yesu Kristo. To kuma no some to onge. Jomoko ne biro kan life na Atommy ok osomo. So long as ni nadhi matin nikech jonyuol na onge ang'e ndiko nyinga. Anyalo penjo ng'ato gimoro gi Kisungu. Mang'eny miduoro kuomago jomosomo mana mang'eny Nairobi kama ok tigi. Gito ne gisomo nang'o. Mano koro kata ni ahinya. Ok dhi na maber. Ibi somo. Atemo buk Atommy. To makore dok ne lwero jini. Mai gima ni somo. Atommy no kore. Atommy omaka koro. Iwinjo. Omari. School ber, wawacho ni school is the key of life. To tindo tamore bedo key of life. It's true. Nikech every year Nairobi University golo graduate golo doctors, engineers, professors, jomoko somo matik gibed lwar. Iwinjo. To ndara kidhi miloso ka to jok mawangi ok nen ka ndara. Kwani engineers maloso ndara ma graduate ka gin ndiko gi kanye Saudi Arabia. Gin ndiko gi kure. Kaito nitie gimoro Kenya kane ng'inen professor mani ng'e kithin. To podi biro winjo mana ka nying professor ne ma trend. Manyien onge madonjo. I'm not lying, I'm saying the truth. Kana chako winjo Professor Anyang' Nyong'o. Is mane the only professor man Siaya. Ma in kidwa biro ni professor ok wang'e ni somo kanyo. No, iwacho ni professor man Siaya? En Anyang' Nyong'o. Ma in kiluongori ni professor. Ni in Siaya. Bwana mani riambo bwana. Wuon Lupita en achiel. Kori penjo ndo professors masomo chien gi. Gidhi ga kanye. Nyithi mon majwako changa mipuko gi. Gin gidhi ga kune ma be somo gi. Where are they? Makata wan gimono timore in Luo Nyanza. It's like a breaking news. For CS Omolo to become CS. Nikech CS norumo go kikindege wuod amae. PS norumo go ging'ane go yugi peace Jakamagam. Ineno? Koro magi gin gik moko ma iwacho ni okay. Kato ka somo. To be chalo romre Jakobo Kadel. An sani nyara notieko form 4. An kode dhot. Miluongo ni tero nyathi sikul ok sida. Manyo ne tich. Kore problem. Mondo mi koro ti. Kecho nengo benia, if our government want to be transparent, chieng mikawo doctors, land ni dhi kawo doctors Nyayo. To ang'e ni doctors no kawo makama. Chieng mikawo engineers,
ilando ne ji rom nyayo. Many fare ni ibi. Doctors wadwa ka 5,000. Chieng' mikawo engineers. Ndara maka marach. Wadwaro engineers. Okel ji Nyayo Stadium. Iwinja. Owach ni dwa kawo mondo wang'e ga ni kawo ga joma somo Moi kae gi university. Wang'e ni Nairobi University gi ikawo ga ji ndika Kenya ka. Atommy, aroko biro mondo entertain bwana. Ase nyiero. Iwinjo. So, nyithindwa somo. Ji somo to gilala iye ka. Yeah, gilala. Ineno. Ji somo to gilala iye Kenya ka. People are really struggle. Mandalo sani ngeni kata nitie joma dino sekonya. To ngato nyisi na Atommy. Are really willing to help you. But atero nyathi school. So after taking this child to school, to nyathi kore ka duogo donje Iran, nyathi duogo donje chode, nyathi duogo nikech oduogo bet dala mowuodho. Because there is no job in Kenya. Skunde chakoro oknen. And I appreciate Nyasacha mane polo nikech oketa mabedo musician, omiya wisdom. Bedo ni okasomo to miya ang'o? Wisdom. Okane gima jomusomo loya. Okane. Okane. Nikech ipuonji mi wach dho kisunga midwa mane lo mzungu. Koro ipenjo to mzungu to do wachang'o. An ka ng'ato nyisa na wach mzungu kisungu kaka mzungu ok anyal wacho kech mzungu dhi wachang'o. To Nairobi ka jaluo wadu kidwa nokonyi. Owacho kisungu molo mzungu. Like, okay, let's face the truth. Go to Nigeria. They are speaking broken English. Ogade bloda. I go tell you the truth of the matter. To gain international, even in acting, nikech gibiro natural. They are coming. You read the story of God Must Be Crazy. Ngachanen ngat mama wacho dhok makata ji ok ong'e ke piny ni. But ji watch. To gigi moro moluwo sianda ne kama. To bedo worldwide. Exactly. Nobody doesn't know a barrier of the God Must Be Crazy. No, to wan jo luo wadwa act kipindi. To ine mese chako nage kisungu. Tama dwa na duoki gi kisungu. Tadwa ni mondo mzungu promoter. Ng'ami wacho dhoge dwa promote nango. Timie competition. I act office. Irwako suit. Tidwa ni you go international. Ok nyalre. Wadhi wajo luo mondo wadoge our traditional. We should build our traditional up. You should be you. Wach gi ng'ato dho luo ma en mopenji ni what do you say? Ya wacho dho luo. Wach kode. Openji ga ti wachang'o ya. Mondo dhogino. Come out with your traditional. Warwakre kaka joluo. Nikech we dump our traditional. We wabed whites. And idwa ni white o promote. Kidhi kanye ti rwako suit mi detai. Odwa promote. Rwak kitenge. Kaka lawa matwang'on. We mzungu penji ni which type of this? Which type of cloth is this? To we rwako gimose aloka ma jachino lonyo. Ni dich go kabisa to kisungu bi wacho molo mzungu idhi kanye. Where are you going? Jakora boka kineno no endo ma iluongo ne Atommy Sifa wuod Diedo. Kwani ung'e maber kabisa. Jini ka mang'eny kabisa kendo gineno ma kachacha endo. Gimikwai en ni koponi ing'e maber ni in gi gimoro matin to itima iketa namba mwaketo kanyo no endo. To nyingi wadhi winje kaka jakuogno kendo wasego story ahinya. En mane ni guro ng'ado ne ya. Kujulo duonde. Bwana the report. Mano wach maler. Iniloyo kumo. Otijo dako wacho no wego mondo wandike. Owinjo kaka iwuoyo kaka iwacho ni oringo mo we live mo. Kabisa onego ring ma tiende to. Winjo kaka aya ketu wawinj pen kila matin. Ngene mako minduli. Bye bye. Para chill kila mara Atommy Sifa. Super Mario, super do. Ni ba super. Okay, online. Asete memaandika. Randere. Aspetta. Vaya, vedi. Polola betweya, legyo jokringa, niro bonsodi, sifudo mupange kaiwago. Soba,
Lindo jokringa Ero bonsobi Sifodo mpange kaywago Sani tuwatime kuwa magere. Karibu baba. Yeni en kanya kajiti ngado. Ingeni we munda koni kimoro fresh. Niki jok moko maparo ne. Nena ero yuora Manarito beta Lindo jek somo Mondo Sifa Kara Sifa geno mochweo Eme jala munulu macha kimoro no kethi. Bwana mang'eny mana chako kao pati masomo kenda Emina kena makata monetization mari YouTube mana tero gaji to kenda na timu mara kiyo omen na robo kule ni oti wate because bwana nitie gik mang'eny mabedo consider report YouTube mara ng'ato. Don't joke. In fact, report. Makata wajini in fact. Wajini in fact. In fact, report. Mondo Sifa Kara Sifa geno mochweo Yeah. Na wajini kuna Sifa. Kama kirudi ndani ya mama. Ashiki adabu. Prince Frank. Wepo jibwana. Kija kuo. Abeta yorba Kendo yotaya Nena koso niyango Landu chunya Paro joknega Sifa What's the matter? Ngoma kuru koni nyeti iruji. Chulwa wa kaka kambi chulwa. Chulwa 1 million one kuru chulwa 1 million. One kuru chulwa 1 million. Hello. Aposte ni ke chomo. Rose. Kijana no we kuoko wani no nyalo report. Bas mani luongo ne inyalo gik ne kanyo inyalo winjo kaka Tom osewuoyo kanyo no kendo adwa nakawo ndi Tom mondo wami jok man kanyo e bet wuolo nitie ng'ama maybe osemiya donga chibelo seonango ka paro moro matin kata ogole pesa ne moro matin namba pod macha okete kanyo 0725763370. Nitie jok mang'eny ahinya mono penjo namba kanwa chako kendo napani onego bed ni koro gitimo gimoro koro session mwatieko mondo ji ong'e wadwani wakaw thuolo ni mondo wami ng'ata manoko kanyo manyalo gombo second is a thief, third is a con man, embende oriwe lwete Atommy mondo omiya Atommy gimoro matin kapok watieko wan wasetieko paro kanyo chaendi kendo apani ng'ato neno ne wan kaendi gimari matin no endo inyalo gola nikech accept moro man kanyo koro gima wacho chogo nyachali gine donjo chogo nyachali thank you so much for joining thank you so much chogo nyachali aneno ka koro kanyo wacho ni Omari sound chok hapa tu kwa iPhone yangu Mondo kiking'eni sinde mara in fact iPhone yake koro hapa no kianga microphone mondo owinjo maber kiko wach ni gine chogo ito koro aketu ni gine aketu ni microphone laja pipi wano dang temwa rogo wuoke bel poko deal ga kodwa koro wawero ochako maber ochake pace moro masawa chogo yine momiyo koro aketo microphone chogo kiano ngabi wan mana nyuwe ma jodan koro wetemo wan wakwalo nyaka ng'ony chogo boro ma Rosi yao iwacho ne baba tenge mane ye kanyo Rose ambende apane asemero Rose ilongo ni Rose ya ponda chiel kopo ni inoko kanyo te chunyi olor ni koro Prince Frank moro kanyo into koro gine gore ni no kaki mado ng'awe na kako ng'awe tiki koro mari to koro wierach waketo ne chogo microphone koro chogo nyachali to koro wierach mang'eny chogo nyachali iketo ne microphone chogo nyachali ineno kaka nwalando thumi cha kaka walandi kitimo marach wan waonge uchochesi no
Uchochezi. No. We don't work that way. We don't work that. Koro gisani kumwachope ni ende. Wan koro wadwa mang'iyo M-Pesa. Wadwa ng'iyo M-Pesa. Koro nyachali Prince Frank. Wadwa udhe meseng yawa okuwinjru. Waseduogo koro. Koro waseduoge yamo kanyo no endo. Kwani osemana rumo kare an late. Sorry. Yes. Okorumo. Kore kwa donje solro. Kore kwa donjo solro. Aya. Number N 0725 763370. Bedu pindi kanyo no endo. 0725763370. Matin main Koro so number mane number Tommy Sifa. Number Tommy Sifa. Wan kaka joluo waketuru gi moro matin. Katan kadwa ni Okonya bro wacha gona si. Kano se wacho ni Okonya. Gona use ya. Mondo konye kende. Ogar mano ni gobedi yo kwayo muono ni omari gino to no setemre joka osemaya madam nikech aonge pesa koro wawa urugino kamano bro konya kendo moro next time nikech dong shida to medre ga meda. Ok ni kak shido makiga wuon to rumo. Kori ng'e gima timore. Fe. An pok notim en okora manyiso ni dhako no en gima onge. This is my first time on the Mondo wuogi ruos. Awinjo kaka nyako moro chano wuoyo ni osebet koko no jogo mang'eny. Nikech de en gima legit. Nikech jokwe no biro mokore bana. To dok owacho ni ati ni goluru gino. Instruments ga tegi gi. Iwinjo ni ati goluru gino kendo mochako koni ni ati nyaka ma Facebook no igol. Manyiso ni onge maber ni gini dhi choma ne ko dhi ochako donjo ne ng'ato biro neno ni dong ma jama manyocha okono ne dwa kono mari gine cha. Mabana nitie kuma antie. Asebedo ka kore motemo pando to koro wan gitekenda wambe koro wuok aneno kondiko message kane ni ng'ane ok Maxime ondiko ni Achibela ok Maxime tuo milongo ni migraine. Samoro ma riamba en kaka obiro kogar no koro ng'eni seche moko teko konyi ga kuonde moko nyalo bet matek lakini nyalo dhiri jomoko to koro teko ni no ende donginjo ka en bende ni teko ne moro ni gino ang'e kaka biro golo kenda mane makawuona biro ni Okonya so far Mama Aida Odinga in fact reporting no kore mwadwaro ina no koro ka reporting no baya Honorable YouTube mok bere Mondo no nyano drum set master en makoro mero lande in fact jok mono kiani gino ni kanyo koro mero lande and no nyona gitni ikono Prince Frank jakara chwanyo owacho ni odhi report please wan koro gimwagombo mwakwai kaka team the report ibiro yudo wakanyo sa uchiel wana kanyo security ne kanyo mara anonymous iduogi konjo microphone abo tuo trending nation kumangne koro en ngata jito las TikTok ntie Moses Solna everything Moses Solna so far I speak a chill to weke gombo kondo gilio tuo mar kansa mowacho no rach kabisa makomake kata doge moko wacho ponge ingeni kisiki kuaga jikonyi ni ya gima kama tema tuo Solna ure tuo to sechego kituo ibro yudo ni ching makori tuo adire koro kacha ni wacho to jibo wacho ni no don't call koro seche simi cha koro jio call ya jibo tamre please call this number koro gore no ukitaka kupiga namba ya Atommy 0725763370 mane namba maki goyo tugine ng'ama go ng'ado gino we go yawa igo kamera igo namba kamera en koro nyaka to wari namba kamera 0725 dongo gore no 763370 kidwa golo pachi kaka ingi wach midwa wacho kada kan tie kony midwa konya godo aneno ka Achibela temo gocho ka ende lusikete ne ka iwacho keyboard ngato dwaro kony to ngato dwani ngato wacho ni odwani oor ni gita en odwani ora gita koro wacho ni ni location
Okay, location near to Ambassador. When you reach to Ambassador, you can call my number. Okonye. Yeah, I'm near to Kwaya Ambassador Hotel. personally. So when you reach to Ambassador, call this number 0725 763370. That's my number direct. That is the number you people are supposed to call, Lucy not the other one. Jok man kanyo goendo inyalo share live ni endi ne jok man nigi potential ming'eyo kaka jok machalo kaka chogo nyachali ma kore kodonjo wacho ni Tommy ne mawinji wuo jamiendwa jamiendwa ang'ei ni inyathi kich kore tek matiyo matek lakini Tom wachako go chon ka pi pok oingo mogo bas winjo Bruce M Ochola wacho ni odwa I want to send you guitar asking for location Bruce namba ni kanyo 0725763370 inyalo go agoya mondo me wagine mondo me watimre nade wagine kanyo nendo ibed directed. Yes, Tom ni wacho gimoro. Awacho ni nyachogo. Mia keyboard wa mabor mama. Ang'eyo ni jijo mano mano tumena masani benye sa ugwedo mani gimoro. My time unyalo ko. Chogo drum is 80,000. Keyboard is only 80,000 mama. Namba naero direct kendo ko ni to nyako mi luoro mo biro cha. Feto go. Mae sama Okonya namba mare pesa den pin kit ginu mondo abe adhi duoko nu lweta no wunu ti ni kete mago team diaspora mine na sani ojam ne no wacho ni kit gino en gino kumia na pia Dene ya karote. Ang nagochi ni ba. Kura sina kugocho na gocho. Sani ani mapesa na kendo sedonyo. LGN and na kito 5,000. Ko kaneno ka ngato wacho ni umeri yago microphone. Kura jiri makete to extend more kete wall. Deposit wanyalo kawo equalizer. People just in place. Ochulwa milioni. Ne wacho no the report koro ka reporting no to koro mano kore gi mwano atimo cha reporting 0725 Karodio report 337 report YouTube no biro there it is okay mora it is okay we don't have any problem with that Mago sitema anyeyo kima okiani samani wapo wangen gere tomorrow like reporting. Meanwhile number pod much ni dhulu chandu mari nash somo. Adaklo kamang'eny but sani to get you puonja ya wato. Ya chando to kadwa na wacho. Gino gen gi pando penji yo mose report nitie sitaka mang'eny mose report YouTube na ket mang'eny sitas ne ka mang'eny gi jamano yani sitas ne chogo nyachali tim ne to mi kake jatimo cha tafadhali tim ne to mi kake jatimo cha ninga maunga go sani nyalo ndiko namba no kanyo samangu isedhi maber tineno kake timo tafadhali mondo mi wakony Atommy owe gine owe biru te it's a loss it's free to go ahead. We are here ya wan katong'iewo na magigo ki moteni oromo ma jomba bari musikabu if you want to report I'm talking promises matine makamti ise wuoyo ikoni promise nyaka na mama nyisi na waro Ambassador to kiwuok ni to simbi otho to Tommy lelo ole bwana kuwalo wala gine maonza ya ilungu ni the truth maker wan wache kaka yine minegi mitimo kwase wacho and we don't care gibangere onge ngama nyalo negi ka pok ochopo chieng mono pandhe ne thoe aino ka prince aino ka super na penyo ni to wacho ni aworo nyalo singo gimoro obvious diaspora we osenga ne wawinje bwana unyalo singo gimoro by the way anko singo gimoro hotel one live kaendi nani ngane suki woro oseyeni ini waloga wale Girito ni nyota moko 0725 nyota moko ose report account nyuma 370 sitas moko ni kaka wacho ni basi in gino waloro Marinas kena mi wana ndike Facebook amitu
Na Atommy wasolo ne. Atommy rwakore maler. Nyaka ni sao mi jitembe kawe. We me asa ngama wacho ni tikere mano to shikilia wacha ka jo. We me asa imbe kawe. Uwinjo jodala wa. An gi nying Imiyo ng'at wa Atommy Sifa. Imbe kawe. Sama ne jokuoyo biro kwalo club na ne ogikwalo lepa dala. Koro lewni marwakogi. Ineno kata mana screen mwabiro go. En screen manyisi ni mago ne chon. Ema twang'o lepagi. Kenda. One chon. Lepagi ne nitie dala. Chon kane pok wanende sel. Koro we uru gengo na joluo kata ni ni kore konya kata lepa kikarwa ni kaneno maler. Ni wakonyi tirwakori maler. Jodala wa. We aketo ne leng mondo yego. Omari ma nyiego. Ana dwaro mana instruments mona doga entertain joluo kaka use. Nikech kanga moko di penye niya. Atommy dak tindi gon wathum. Atommy ni dhi kanye. Mae gima dwani mondo ruchre. Ayudo instruments. Chal mana gi ngamo dhi office to onge kalam. Adier onge giminya timo office without a pen. Onge gima dendiki. Ande kone kamano. Ana onge gimi kuodho. Kora an okenero mara ka dia bedo piny. Niyo ineno gima timore. Tim gimier. Ineno tim gimi ineno ni kaber ni titimo. Gima duong' na wacho the truth. An ing'eno kawuogo uga na kinyo ng'ato. Jomoko be gi wang' wacho na in fact kata jok mose makana kinyo gin gimubiro ga imbui. An akawo ga gimoro e mbui. Ok akawo gimoro e oda. Medak hotel kama dak en nyaka chula. Agolo ma gimoro e mbui. Koro kosebiro e mbui. Mano koro marwa. Kei samose bire mbui to en public domain. Ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Ne ng'ama no kia gima timore. Nikech I entertain this country ndalo mang'eny. Prince Frank. I'm 43 years old now. I'm not getting younger anymore. Koro kose gocho na wacho ni en ge problem. Ne ng'ata ma willing mar konya. Koro problem no en ni chiege no chogo pala. Nikech akedo gi nying mar Sifa. Tom onge wach. Tom ok dwar kata gik marwako. Sifa ne machanda. Chogo pala. Mano gima sensitive bwana. Kasta koni ne bwana ansani poda tuo. Koro ibedo maler katiyo ge gimoro. Mana kupone anyalo maybe record duol mondo at least washare maler kaka nyalo konyo. Nyocha dhira wacho ni saa live madhi magine kone winjo ka comment jomoko wacho na Atommy ang'omio ni dhiera mogi kirwakori maler. Prince Frank ne wuoyo yani ng'ato yielit nyaka gi law ng'ato mane ong'iewo kubi onge. Ineno ing'e gima timore lepa design koro lepa ne ok abiro nyiso joluo no kanyiso nong'iewo na lewni ne gin maga gima dwaro en gima sebedo ka entertain go Luoland mal sebedo ka entertain go madhi nyaka Europe adhi nyaka Tanzania adhi asewuotho. Ineno adwa man mondo ayud instruments mondo aduoge papa entertain jodala. Mama Ida nong'iewo na drum embo rito wende ka Mama Ida ema nyalo neno na orumo manyiewo na drums sembuse nyinyi jodalawa. Sembuse wewe ung'iewo na gik modong'gi biro live ka perform mondo unena Atommy kare ne dwaro gigi adier. I have band member 50 band members. I have boys and others. Help moro matin. Makech kayo. Yudo accident moro. Nuwuok gokinyi kodhi tich. When you buy these things, you're not going to help Atommy. A lot of many people. And I'm going to bring Benga back. Because now Benga is dying because of Angla. Because of Angla, Benga is dying. And Benga is the music. Music of Girito, that is the real music. So if you want support me, just support so many people, not me individually. Yeah. And remember, this is the first time that I came to my people to cry for you people to help me. I never did it. I never come to meet them. Since I started music, nobody even ever do a fundraising for me. Nobody even send me even one shilling. My first instrument was born in Kimwa, Kisumu, 2007, when I went to vote for Baba. The second instruments I bought alone. Now, my all instruments are installed in my club last year. So I don't know where to run. I think I should run to my people. I should run to my people, the people that have been entertaining for more than 28 years right now. I've been in this field. Hata hawa wasanii wamehit sahi, hakuna mtu ako na album kunifikia. I have 800 songs. I don't think kuna msanii ana hit sahi ako na hiyo 800 songs.
And right now, as you're speaking, I have 100 new songs, but I can't produce them because of I'm down right now. Yeah. We Yeah, walo I bwana. don't write music. I'm the only musician Luo who can trending sing nation. without writing. Ana I'm the only atieko musician live who can makawuono. Nga dance and anybody with a sing. question, I'm the anybody with a only concern. musician who can sing Adhi four kendo voice. kakwang'ora. I'm the I owe only nobody musician apology. in Kenya in this I industry owe who nobody can sing four apology. voice. So I'm the Kofi Olomide of Luo. I'm the Fally Ipupa. I owe no Yeah. one apology. Yeah. So you people Koro ka asked onge to ng'ama promote nigi me when I'm alive. I don't gine want you people to buy a nice coffin waromuru for me when I'm gone. It's not next. going to help me. Inga man kanyo man go kora moro kikele ma el iluongo tien. ni Jaro It's a Soja. warning. Oh. Inga mabegiri osebede mbui gochna wawuowe pretend ani ati dugol gino I don't have the report YouTube ni dhidhi bwana jomo notemo loro YouTube ni notho moko notho beno kadhi e liendgi awacho ka dongi ng'eyo kendo nakelo public nobody was there to help me omiyo natemo ma asomo gini kenda mos aluwe mos koro in ng'ama kanyo mapek odhoga na the report. Thank you so much. Mau mari Nash the truth mate. Parodi Katel. Wawache kaka en. Gimikelo kendi mokimer. We walo. Chieth buok. Mani ngini gor maiya koro nie papka. Adwa nyiso Jaro Soja. Ket gini machiegni mondo Yeah, Jaro Soja first welcome. Yeah, Jaro Soja en ng'ama chandore kaka chandora. Yeah. Even for Jaro Soja to make it where he is right now, Jaro Soja can feel my pain. Yeah. Jaro Soja, you cannot give me fish, but you can teach me how to catch fish. Yeah. You have link. You have link. You've been in Nairobi for a long time. Yeah. I know you like my songs, like a Chieng Penkiller, you know, Dori Big G, you know. You are my fan. You can call me on this number, 0725 763370. Yeah. I know you know big people here in Nairobi. You can take me to one of them. Mtu moja tu anaweza nichukulia hizo instruments, nitoke kwa hoteli nianze kuperform. Because sasa inakaa hapa mtu atafikiria mimi ni kiwete. I can dance, I can sing, I'm still moving, you know. So Atommy, Sifa, I have already explained myself why I need help. I need help because people came into my restaurant and they stole everything. In fact, they did not steal. They robbed. They robbed everything. Yeah. And Jalango put this on her. And everybody see that, I think so. So I need help. Joluo wetewa. Ochunana wach kisungu matin ke jomoko ng'ega ne okanya wacho kisungu. Ochuni koro matin mini dongo. Koro matin madongo manuparo ni okang'e wacho. Koro awacho nuka. Yeah. Koro nikech an gi wisdom gi rieko monyuolago. I just need help. Yeah. I just need help. I remain with kidogo things like I remain with the remaining is I need power amplifier, cross studio, C18. Yeah. I need them too. I need a keyboard. I need speakers, mixer. Mixer. I have mixer. I'm sorry for that. Yeah. I need equalizer. Yeah. I need equalizer. Then I can start performing. Yeah. Keyboard is 80,000. 2 bass speakers is 150,000. 5 speakers, which full range made and 2 monitors cost 320. And crossover is 20,000. Yeah. Equalizer is 20,000. Those are the things that I need. Gigo kodhi mang'eny joluo wetewa. Hapa ni gin 480 kai. Emadongo. Yeah. Mama Aida Odinga bought me a drum set. I really appreciate. Yeah. CS Omolo bought me a studio drum set. And watu wamenisaidia siwezi kata. Yeah. I really appreciate. I do appreciate people who help me because this is my first time. I developed migraine because I was really suffer at home. I decided to I decided to come to Nairobi to beg for help. Anya Luo. I was born in Luo land. I was born only for entertaining you people. I can dance,
I'm a singer. I'm a good singer. I've been composing my songs without even writing. I've been in this industry for 20 years, 28 years right now. And I'm still exist, which means I know what I want in this world. Yeah. Remember, even the instruments people stolen, nobody bought for me. Yeah. Nimepambana, mimi kama mimi nikazinunua. Yeah. So, kindly, I've raised myself. My parents died when I was young. That's why I have a nickname called Nyathikich Koretek. Yeah. So this is the first time that Nyathikich Koretek came to beg for help. Please, I just need, don't even give me money. Take my number 0725763370. Take me to the shop. Buy me a keyboard, buy me a speaker, because it's the only thing that I need. Yeah. I'm not here to enjoy. I want my band members back. People like Osweto Kanda, Owino Young Boy, Onyango Raringo, George Wodasego, the dancer, the Adhiambo dancer, the lady who dance sana, ule anaitwa Sarkozy, lakini watu wanamjua kama Adhiambo. Ule alidance Migingo, akadance Obama, akadance Nyono Mos, Atoti Nyono Mos, Dongo Nyakisumo, Adhiambo Nyono Mos, Nyakisumo, Atoti Nyono Mos, Kare Yengi Gino, Atoti Nyono Mos, Sek Mamba, Atoti Shek Gigo, Koro Atommy kopo ni ati ichungo band me we moki anabiro bero li. Omari nase wacho ni Jothum we komedi. Ine manyaka kawie nikech jawenda malich notho miluongo ni Ben Jakolal. And pok ayudo ng'ama nyalo fix. Tani winjo duonda. To ina winjo ka wanyalo wer kodi madhako we ng'ato. So this is a serious thing. Koro wuogo osiepeni madongo, imbe in gi link, ing'e jogi. An ing'e ni okan ga e media ahinya. I know. Shida ni emomiyo koro abiro e media ahinya. Wuo kodgi, ng'ato Nyasaye odonje chunye, okawona gigi. Kikonyo wadu kapod ongima, mane kony maber. Kik irit konya Atommy, kasechamo pamba, osekana fridge, matumbo na osewiti, ni kore kidwa wuok oko, nidwa konyo nyithinda. Konya sani mondo akonygi. Mondo kony nyithindi kendo. Yeah. Konya uru sani mondo akony jobandna. Winjo. Sama matumbo na osewiti, onge gima koro ibiro konyago. Sama ok anyal wuoyo. Yeah. Aneno ka Jaroso jawacho kacha ni agombo wer to mar wabiro limbe gi Ben osiepa Jakolal. Owino wuotho gi gita. Mana adori Big G. Ramji. Adori Big G. Big G mama. Nikichiu nasikia poa. Jaro an Nairobi ka. Jaro soja. An Nairobi. Jaro nyalo wuotho koda ma joge konya ba. Jaro soja magi jok madhi State House. Yeah. Ok dhira goge. An sani ok adwa ng'e gimoni UDA gi ODM. An adwa nokonya. Onge piny miluongo ni ODM kata UDA. An adwa nokonya. Omiyo kony mara kikikete siasa. An adwa nago thum ma o entertain jo UDA go, to UDA go bo nyuolo yudo mana ka. Iwinjo. Thum ma o entertain nyaka jo ODM, thum ma o entertain Kenyan. Kenya has no boundary. Koro kik waket boundary ni kia jo ng'ani no konyi jomoko konego konyi. This is a bad thing. I'm dying. Just help me as you. Don't put politics in this thing. Please. Exactly. Politics out. Help me as you. As you feel ni akonya Jothumwa mondo duog back. And then I'm also having a feeling on the same note that you are talking, there are some people that are negative about this thing. I feel it's better if somebody is negative about this. You keep off. You don't even need to come. You don't need to come because somebody will come into your life. Omari, I cannot talk bad about you, then I'm going to help you. No. Because some people was telling Atommy, don't think about, don't even read the negative things, don't even put your mind there. Why do you have to come where we are live and you talk shit and you think you are going to help me? And when we block them, they complain. Why are you blocking people? You cannot come and abusing me, and I'm dying with migraine. I'm even under medicine. Sorry. Instead of unanichangia matusi, alafu
You want me to entertain you. You cannot abuse me and you promote me. No. It's not possible. And negative never promote anybody in this world. No, even one house has been built with negative. Even you cannot live with your husband with negative. You cannot live with your children with negative. You cannot build anything in your house. You cannot bring peace into your house with the negative. If you can't help me, please just fuck off. Just go. Just go. Because sometimes we never even met. I don't know you. Why do you have to come to our life and you start talk bad? Just fuck off. Just you have something to do. Go even fuck your wife. Go do so many things. Go sleep with your husband. If you don't, go do something better. If you can't help me and I have a problem and this is my first time to come to ask for help, just go. You don't need to come abusing me. This I bring myself from street boy. You come here to abuse me. What did I do to you? No. Pokine nakate dodi. Nikech kora dok piny, kora kwecho, ni my time madwa yanye ng'ani. No. Cast end up new yanyi Ng'ato donjo niya, na Atommy, owiro mo. Ka wiro mo, an bungu abed natural. Natural owene bungu. Nyakoro moga kiwinjo reno, bwana Atommy, anto, chieng' moro koponi ati mbele ka, iluonga watim komedi achiel kodi. Chief, thank you so much. Chief has joined. Mani luongo ni Chief Ombote. Owacho ni bungu ema nachoro. Nacholo tidhi e bungu. Mane momi wacho ni msitu wa Mao, Raila osekelo ne msitu wa Mao mondo bed green. Ineno. Nikech gima ng'ato timo del chandi gang'o. Ineno. Kinyalo konya we biro ni dwa yanya ni kore weni ni ani kiyanya ni kinyi dhi manyo go mogo onge ni paro ni yanya nyalo keto ni chiemo mesa onge koke dhi danyo kangao to adier kan just scroll jok mabiro wuoyo negative gin jok man gi stress onge tich Nairobi dhako nowe samoro en dhako ma dichuo weyo samoro en ng'ama dhako mosedwara to kuma yuda onge tatame koro biro yenyo ka neno nikech gima timo ne dhano malich momiyo ng'ato biro yanya nang'o onge ka jokuoyo kwala biro ni mondo joluo wetena okonya dang ibini ni iyanya nang'o no reason nang'o that is not right. We are not supposed to live like that. Dhano ok dak kamano. Nyakoro mo kaka neno nendo ma iluongo ni LTN1 kaendi gi Atommy Sifa wuod adiedo kaka neno no endo kendo ose acknowledge ji achiel ariyo adek ma osechoro lwetgi ma otimo kamano no endo. Hinga mani kanyo namba pod wapin kanyo no endo pod inyalo timo thuolo pod nitie nimar gik manyocha dwaro to pok oyudo te oseyudo ok owacho ni pok oyudo wacho no oseyudo. I said guitars. Jaro soja wa play ni adori bigji. I said guitars. I said one speaker. I said drum set mas studio. I said from Ray Omolos. Yes. Drum set makoro wadhi tugo go masame go e pap kacha to ikoni winjo kaka men piny ywak. And drum set ma mama nchong'iewo na ma gold is a very international drum. Nitiere ka aseyudo. Aseyudo mixer. And aseyudo microphone aboro. Oswago mheshimiwa manochung' Mathare njong'iewo na microphone. Gik ma poda fight chikiti maler gik madwaro makinena ka kweche media kech sani Atommy Sifa nickname jakwecho to de giwinja niya arepo to de giwinja neko to de giwinja tho solo dikoro kusechgo dikoro dhino isolo nyaka 1 million. Koro gik mari men go madwaro adwaro keyboard adwaro speakers pok ayudo adwaro power amplifier cross studio C18 I need them too uwinja jodala adwaro equalizer gi crossover
Ok kaka ne pok akwecho, ok abi chako duogo kwecho. Nikech I'm a very hardworking man. Jomose biro gweng'wa atiyo matek. To nolemea, koro kadwa na tho to ung'iya. Kanitie thuma noserigo ndalo mane pon, kata kanichodogo, kata ka thuma ne ochwadi kidhi mielo, this is the right time minyalo konya. Konya uru jodalawa mondo aduoge pap, mondo entertain when I'm still alive. Ng'ato ka ng'ati paro gi gima notimo kosetho. Ka in iparo ni kiyanya Atommy ni tidhi parigo, timri kamano yeny. Yeny kabisa nikech koparo ni en koro dhi we rubber stamp ni kotho te ywage ni jayanya Atommy Sifa tho. Ene mano best yanya Atommy. Yanya. Iwinjo? Kech an akwecho to in imiya yany. An adwa ni sol na pesa to in iyanya. Koro ayany onge kuma tere ji. Onge kuma yany nosegero. Wakonyre to kionge go just remain put. Nyamaza. Tim gigeni mang'eny minyalo timo. Nikech sani dwe norumo kuyu bandho ji pesa Nairobi kama gudi. Nyithindo ng'iyo nengi ter school. In gi a lot of burden monengi tim. Kok kinyal solo na we biro ni yanya. Do other things manya konyi in future. Nikech anda setimo ana osewe rubber stamp. Kata in ing'eya kech thumbe na emo miyanya. Manyiso na setimo gima memorable. Mibiro para. Koro yanya nikech ing'eya kata pok iromo koda. To lit ni dwa konya adok e thum. Moko bang'e ni my competitors, my fellow artists, oro gini dhu yany ng'ane. Ng'ano koduoge pap bro chafu hao. Ng'ano bad news koduoge pap ka. Ai, jakora moge ne wachako bedo kaendi chakre sama chon nyaka koro sani endi. Namba Atommy en makanyo no endo, inyalo kete anytime ma yude. And any other person is outside there that is willing. I know there are some people that maybe have connections and the rest. You can as well help our brother Atommy Sifa to get the remaining instruments that is still inquiring, you know. And 07 25 yeah, 25 76 3370. 07 25 76 3370. That's my direct number. Please konya uru kapod angima. Kik urit na tho kore kubro konya. An be an mana ng'at achiel kama to bende gima timore ga e piny kama ji onego understand ni onge jathum mosetho ma ng'ato oripresente motimo gima notimo. Owino dio misiani ne wero ngeche kendo nowero gik mabotimore. Onge jathum mosenyuol machalo go Owino dio misiani. If I'm wrong, tell me I'm wrong. An kende manadwa chalo kode to na we. Ok ibichopo kata kwota. Omera puoyo piem gi leche pielo. Olundi biro baro nyaka ng'uti. Aya. Lady Morin. Nye wero baba kama lich. Onge jathum manyalo rwako wuoche Lady Morin. Onge jathum manyalo wer kama ne Lady Morin were. Let's face the truth. Mama wa Princess Julie pod en alive. But onge ng'ama omako lwete sani. Onge ng'ama nyalo wero Kimi HIV dunia mbaya kaka Princess Julie no wero. Dunia mbaya. Utakufa mbaya kama umbo. Onge ng'ama nyalo timo mano. Haya, Omondi long lilo jamegwena mabiro cha. Anenang'o. Omondi otho, ok onyal duogo mower. Koro konyu jothumbe wathin. Wathin ma wan ok onego bed ni konyowa. To I have a challenge with our government. Whether you are going to take me wrong or get me wrong. In this country we have a ministry. Minister of Ababu Namwamba. I've been calling Ababu Namwamba so many times. Ababu pick my call once and Ababu tell me that I will get help. Till today. In Ministry of Tourism, Culture and Music, kama Homa Bay County to help me. In government kuu inaweza nisaidia. They can come out and take me to the shop and give me those things that I want without even sumbuana na customer. You see, exactly. I called Honorable Babu. I call Honorable. I've reached Honorable Ababu Namwamba. It's a youth like me. I tell Ababu Namwamba what I have. I even tell
tell everything, and even we send the quotation to Ababu Namwamba. I tell Namwamba, in this politics, even Ababu Namwamba suffered like me in this politics in Kenya, and he's a youth like me. I hope somebody who near to Ababu Namwamba can take this speech to Ababu Namwamba. I've been calling my minister because Ababu Namwamba is the Minister of Tourism and Sports and Music and Culture. And every financial here, the money is coming out for musician and sports and tourism and culture. I only need 500,000 to get full equipment. I think my minister can come out as youth, as me, and call me because Ababu has my number. And I have the number of Ababu direct. I've been calling. One day Ababu picked my calls and tell me that he's gonna come back to me till today. I'm suffering here in Nairobi. I'm a Kenyan citizen. I vote always. I've been here for you people. My music has been entertaining 42 tribes in Kenya. Luo. Even right now, you people are still using my music. I'm the one foundation come with Wakenya musilale, lale lale, Wakenya musilale, bado mapambano. Otieno Kajua, the late, kama angekuwa life, know that I'm the one come with that. And Otieno Kajuang took that from me. That is my volume 7. And if you remember 207, when Wakina Balala was stepping down, that music, it was the one was played. Wakenya musilale. Hiyo mziki hata niliimba ikigeuka inaimba Atommy Sifa nasema tupendane. Ukabila tuache tupendane. Kwa hivyo Honorable Ababu tupendane. Just help me talk to your government as a Minister of Tourism. I'm your son dying right now. I'm dying with depression. I'm dying with migraine. I need help. Only I don't need work in Kenya. I just want you people to give me things that I can work with. Because that is something that Jaro Soja is saying. Jaro achuni watimuru kama. Donge ka every governor maluo Nyanza ka omiyo Tom 50k each. To pesa noromo ba. Tom udong gi change manopacha. Manyiso ni eno owacho ni kopo ni ati governors giteo chokore ng'ato ka ng'ato miye ng'ato miyi 50 inyalo winjo kanyo nang'o? Yeah, ber malich. Ber manegi nonego benigi setimo. How many governors we have? There are only 4. Yeah, that's the maybe if they give me every governor 150. 150. Yeah. Like Oma Bay, you the 150. Yeah, Siaya 150. Yeah, 150. If Honorable Orengo or Anyang Nyong'o is listening to this live, the music volume 7 called Mapambano, I took to the office of ODM 207. I tell Nyong'o, I don't need money, I need instruments. After my music, my equipment was banned in Kimwa when I went to vote for Baba. Yeah. And so they were not compensated, no, right? No. They use my music, 207. All media has that music. Citizen has the music. KBC has the music. Nation has, the Standard Group has the music because they were playing one music, all medias. Wakenya musilale. So, this is the time that I need help. I'm not looking for enemy with anybody. I just fight. Apa ni jatelo winjo waka iluonge ni Jaro Soja. En mo ogolo this idea kendo apa no winjo waka indi is listening to what we are saying. Jaro, I'm in Nairobi and I'm sleeping next where instruments you can call me tomorrow. And after cutting this life, you can even talk to top government. You are a known figure, public figure like me. You are even better than me. You can talk to Baba direct. You can talk to Anyang Nyong'o direct. You can talk to anybody because you are the big man in Gor Mahia. So
konyuru nyathi kich koretek. This is the time that you people can help me. I don't want to sit down and crying for people every day. I just need instruments, and I will go back, because the first song, I'm going to make a nice song for Ida Mama. Ida Mama Odinga like my music, and Mama requests me to make a nice song for her, which I'm going to do soon. And even right now, I'm going ahead with the composition. Before we end live, we have a legend here. We can't end it without inviting Jamurbul. Yes. Now, ladies and gentlemen, here we have legend is here. Best shooting camera and a musician is the one bring ladies wale wanajua kunengwa wakina Shanish akaleta Queen Chogo. Uzuri yake analeta warembo anawasupport sana. Analeta warembo, anawaweka mahali watu wanachukua. Anaweka vibaya wanachukua. Karibu sana Roy Captain tafadhali. Awe nigini in fact kise huyo kachaka uine mitie krangu. Roy Captain. Aworo. Manga mosomo sana, manga mawiele. Roy Captain. Elongani Woro tenjo. International Bulmurian. Roy Captain. Mata magoro modendi darobi krach ko di wonma. Ngene sani wagi the king of East Africa. Asaling ba. Koro wamaki. Ngene win award mar the best creative director of East Africa. Kata dendi be wacho mano. Kata dendi. Pesa ber. Inga sana ngene nyomo mota mara chari piti yiwe go. Allah. Koka manda pari ndiko ngamayiwe. Machigini baba. Usiepa tumesifa moso ute. Ma usiepa na wa mabor. Wasasol ko de igni amen. Wadok penyo wachunga. This guy is working hard. I've been to his place I've been to his home. In fact, you are the first artist Mosa welcome Edalane. Thank you. I remember. Na biro, gari nyakama chopo. Donge. And then whatever I went through is just one good Julie. Would Phoebe was a biro. Oh, by that time na biro ge wodi Julie. Was a biro mosale male mamu work pay. Madola kabari. Roy Captain, you would Phoebe. In Maka Julie. But you're not small. Yes. Koro, whatever happened to Attommy Sifa is natural. You can lose these investments. Sometimes in life they happen. I've lost before. I've lost again, but it's not the end of the road. Koro kata Attommy Sifa kwa hiyo concern. It does not mean he's lazy. Attommy Sifa is not a lazy person, and you all know Attommy Sifa has worked his way up. Okengama na yudo favors. No, come the hard way. Ochal koda, come the hard way. But in this case, losing almost what you lost to Tagari, it happens to everybody. Koro kanga tuachani bana kumia karmia rech to mia olo wadi amak gorech. It's just right. I support him. In fact, I was the first person mano or Sharon or other ranks mondo dio mani kana yudo ka you made a video need waro help. To know yudo ka tuo. I was down with typhoid. Actually, I got Simone and Sharon. This Benga artist of mine, my Tommy is looking for help. Kindly find him. Emi interview mo di no dwaro onyalo konya nade. Emane koro this idea wuokete. Which means sometimes if you reach out to you do coin. That so if I do ling ni kechkoro pride do thog depression. Yeah, but you see, how the time Mondo reach out to the people and his fans. Mondo wachi ni yodalawa kata ungea mae gimo satimre to mae kama chandro kana sabedo go. You understand? Omio kata kana wacha kwa romo kana robachi ni I have to see him before I go back kishna biro for the award gala. Mane umia trophy na mare the best East African video director of the year. Yeah, ambe ati umatek. Koro jadala wa mi watu Sifa the support he needs. Ongeti Mondo jokwe okwe. That's very true. Very true. Very true. Koro kawa wind up kony ma ukonya go. Yeah, okudhi kony mar individual. Kini dhi konyo joband mzima. Kini dhi duogo bende life benga back. Kony mikonyoga Attommy Sifa is a comeback of Benga.
It's a comeback of Attommy Sifa. It's a comeback of because music, guitar music is the best music in Kenya. That's why if you see Congo man in Kenya, they are looking for Luos to perform with. They never go to Kamba to perform with. They never go to Luya to perform with. They never go to Kikuyu because we are the best. So only thing that I need is only instruments. If you people, you can help me, even if somebody can come out tomorrow and take me to the shop and bought all these things for me, believe me, I will never come back. I will just be entertaining you. Even right now, I have almost 100 songs that I need to release. But without this, I can't make it. Without you people, I can't make it. I love you all. Whether you hate me, I love you. Because I know God loves everybody who walking in this world. God loves you. Whether you hate someone, God loves the person that you hate. But if hating somebody can make you get rich, then you have a right to do that. But if I never wronged you somewhere, I never even wronged you somewhere, and you just decide to abusing me and talk bad about me and hate me, believe me, nobody knows tomorrow. Even in the church, we have pastors, we respect them, but they don't know when they are going to die. They don't know. Even you can abusing me now, and God punish you not to wake up tomorrow. So you don't have to do that. Because God knows where I came from. God knows all my life. So when I'm in shit, I'm dying, and you're coming to abusing me, you want to finish my life before my day, God can finish your day before you did finish my day. Because you don't know tomorrow, I don't know tomorrow. Let's live like brothers and sisters. Call me my brother from another mother. Call you my brother from another mother. My sister from another mother. You don't need to hate me. You don't need to abuse me because now I'm down. Tomorrow you will go down. Maybe me, because now many people ask my number. You will come to me. I've been helping people. Attommy Sifa will help you now. I can't make it. I will help you. So you don't need to abuse me. You don't need to finish your stress to me. If you have a fight with your husband, you have a fight with your wife, you don't need to bring your stress to me and abusing me, because I need to entertain these people. I really need these things. I need equipments. God bless you all. Anybody who willing to help me, my number is 0725763370. May God bless you all. I love you all. I was born to entertain you people. Very loud and clear. Aparo ni Attommy Sifa osekete kaka onego beni obet. Onge tiende mondo wawach mang'eny about it. Koro jacha chenro mari Nash anya duoko ni komi. Asamuro ni bul matin ka. Thank you, Roy. Mani luongo ni the international Burmula. Bulmora. Mano ingluo. Mano koro ingluo. Mano ko iluongo ni ingluo. Yeah, and congratulations to the guy, Roy Captain. Oyudo midila kacha chaendo en trophy moro kacha mar goldi. Machigeni kotera tera kumoro no ofa ni okodhi got no uso. To kata na berbere nyathine mo sponsor ga gi chiega. Waus mano. Mono nyego iso. Trophy go wabro kelo mang'eny. Koro gocho to en ma koro nyiewo. Wagocho to koro trophy mwako kagine. Wacho ni koro odogo landi trophy jana konyo go Jothum wa. Ya wa trophy to nagi ne to namiyo Jothum ka koro no tek. Ayudo Jothum kodak e hotel to wacho ya chandore ko yiech kanisa. Ingeni sani poka gi mukati modak e duka tek. Kech kama dake ni ok mora. Ngeni sada kata ka ng'ato yanya ni idake hotel ka mukati modak e duka. One the same kabisa. Yeah. Ahinya koro bogi kaka winjo no endo wagoero kamano ahinya ne wan gi ji mang'eny kae ot kabisa, kendo wan kaende gi Mose Konyango, wan kaende gi Kwach Rakido. On the other side we have this guy Mabe is also Baba wachache Simba mtoto msafi on all media platforms. Nyinge maruto ng'eyo sani kech rute matiyo dong. Iluongo ni Sydney Omari. Koro Sydney ni dhi gi Simba. Kaka Tom dhi ga Attommy Sifa. Yeah, mane real name mar nyien en Kazinda. Ma Kazinda neno kamon tone saidi. Inyalo luwe TikTok Simba mtoto.
kata inyalo luwe Instagram enena Simba Mtoto no. Facebook Simba Mtoto. Ambe kiera tinyalo manya Superstar Atommy Sifa Igwe is my channel to YouTube. Ibro yudo audios magoyo ka nitie thumbe ma trend kaka ayudo wendo. Jabero gini nakoni tipani na oli. Jothumbe wete ni ohero oli koni pani amba oli. Iwinjo ne? Som gini kinya somo. Oma wanga okethore. Otieno sano kanyane. Aluso tibim. Mana Lucy Kate mo. Gini uchwako. No. Atommy. You are very funny. Ani ngene ka duoge comedy turingo. En mane okalo law winyare. Dono kalocho law gik mare mangeny koro chande. Kech aloch ne bere comedy, aloch bere twengo. Aloch designer is good on twengo. Tingeni once ne sechako law gik mangeny. Tachiel way, but ka bire comedy to go wi. Kech I was a comedian when I was young. Koro kawatieko ya. Nyithi mon wetena mane kaka bura nobedo e kinde mano mane Jothum mang'ongo miluongo ni Atommy Sifa noluch gige jodala en mana konyo chwere ripia motama koro ripia ni ema ng'iewo gigi to be ok adwaro ripia tera idhi kauna gigi nyathi dhako adwa dog e thum ka dipo konya nyathi dhako adan mae men wato mae wuodwa konya uru mane duol mana wuoyo gi odudo. Anyaparo odudo we sando chunya odudo. Odudo chakore. Koro ne fans maga go to YouTube. Superstar Atommy Sifa Igwe. Thumbe mano hit chon go. Adowacho no adier madu kapok wa end this life. Ok nokonya kata siling adi. Producers mane produce gi. Emo miona nja reshoot Acheng Penkiller. Eno nenga reshoot thumbe gi te chakre Sweetheart nyaka Dori Big because producers emano chamo gi. So I appreciate with one thing, they give me name but no give me a pesa. Kora bro reshoot thumbe gi te. Bende nitie thum moro mane ihero sana. Chakre apenja semeja penjo yo maga bro reshoot te. Director bene ka kore ka video maler bene ot mabe akeni kiny wachak miel international kech lewni na tingo awinjo kuwacho ni Atommy Sifa wa support tirwa kori maler lewni no kago dusim no kwal viombe mano kwal lepa mano kwal tools mano kwal koro kok idwa konya na rwakora maler magi na ng'iewo to kokwal ne ok kwalo lewni ne gikwalo viombo madwaro instruments madwaro jodala rwakruok na to kamori to kaw namba na tanyisi kaka iloso gigi jodala kech law marwako kik imanye duka onge ine miloso mane momian Sifa nikech an gi nying matinyo tek en achiel ni Sifa Tom to ng'ata nyalo bedo Tom ng'ata nyalo bedo kata na luonga ni Tom koro matek rit Sifa nyaka liel kama kaka liel ni koro nyithindo kik ugura an kuamwa ni ugura joluetwa gura uru style mar oliktiga kik ugura kaka nogur ruodhwa mondo apogra gi Yesu kech Yesu ne uguro to nokochiem ka ng'ato nokochodo chi ng'ato en be viombo ne nokokwal to ne ugure dong bende okochiem ka ng'ato to ne ugure to kata ka uamwa nukete namba 2 gima dwa tamo we momiyo kik ugura en adi an re maonge go madhi luoko richo ng'ato rembi Yesu noluoko richo to kokuricho saidi kokutimo richo saidi pare uri kokutimo richo to upakori rembi Yesu noluoko richo uno richo umage manoluoko manyiso ni insani ka konya uru kapod angima mae polo onge kama jomotho gidhie ni nitie polo gimitime piny ka mane gimitimo kikonya Atommy piny ka mae polo kik ng'ato kuowuok kodhini niya nosegol matumbo ni e muchari ni kokidhie polo mae polo konya uru ka kamunena mapod angima ni an ng'amo biro entertain konya uru jodala konya uru ok adwa kwalo ok adwa repo ok adwa kono ng'ato uwinjo ok adwa pok arepo kata gweno jodala konya uru to ka thum mana wero ema rach ni wero uru gi baba notiyo kanyachiel siasa is a dirty game ambe namanyo mamogo yudo kapok agedo to be nulawa nomiya $500,000 kende to nulawa makata pesa go noko chula jodala to noserumo higa 10 nyathi ma ja higa 10 sani dhi e skul jodala ok wena
Yeah. Government No nosedhi. Josiasa yanyore kamalich. Ben baba be jomose yanyo wuok ok. An gi namba Raila direct. In ionge go. We ogini ndere. Asayi. We odhi. Ana wuoyo gi baba chonyu neno hapana Afrika kuwa chiemo gi baba. In pok ichiemo gi baba. In ok ichiemo gi baba. To anda chiemo gi baba. An we kawo gir ng'ato. Iketo bedo mari. We kawo sit ng'ato. Iloko mari. We timori ni ne fast kayo mar baba. Asayi. Ana seweri in pok iweri. Wakonya wawe keto politics jodala. Sani Ruto dhi tiyo gi baba. Kenya en achiel. Emomiyo na wero thum moro dhi e YouTube mana wero go baba is 3 weeks old. Awacho ni sisi wote ni wa baba. Hapa Kenya ni wa baba. Hata Ruto ni wa baba. Siasa zake ni za baba. Ujanja wake ni wa baba. Kila mtu ni hata Gachagua ni wa baba. Bila baba ungejua Gachagua. Bila baba ungejua Kimani Chungwa. Sisi wote ni wa baba. Atommy Sifa ni wa baba. Kila mtu hapa Kenya ni wa baba. Baba ndio amefanya siasa za Kenya ikakuwa machua. Baba is the foundation of politics in Kenya. The development zote mnaona here in Kenya came from Raila Amolo Odinga. If you want to be famous, talk negative about Raila. Tomorrow every Kenyan will know you. Africa, Asia, you will be known. You will be known. You will be known with negative, but you will be known. So Raila is somebody, is not even a human being. Is somebody, is like tuko na Mungu hapa Kenya na hatujui. Akisha kufa ndio tutaanza kulia. So baba is a special human being. I want people to leave Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga analuori kasir wach mino makata koth biro kagole tol. Boka wach ni mama neno giri e tol. Mano mama bro ngena neno gire moro. Baba luori and I respect you. Nyathi madichwe dogolo sir wach mino e tol. Timurina. Kura ana dwa nyiso joluo ana hero ana ngama mor seche te nikech mabor okonego bene abedo makech gi ng'ato to ano kamany enemies ahero Nyasaye otelnu kauru mana namba na ni ukonya doge thum. I'm not going to fail you. Life start at 40. I'm 40. Chak na uru life 0725763370 Atommy Sifa Igwe. Thank you so much. We are very grateful. Ne jomo no ne kanyo endo kanwa chako wadwon wakaw thuolo ni endi mondo wadwok ni erokamano. Ing'ama no ne kanyo endo mokonyo wa sharing, mokonyo wa commenting. We are very grateful. Ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Ma iluongo ni Celebrity Gossip kaka winjo no endo. Wach moyago maduong' ka endi en ne Jothum. Poko konyo Atommy Sifa to gi jo county ma Homa Bay kuma tume yae. Wan wakele mana kaka en okwadwa ni wamedo gimoro amora koro ng'ama ng'oero ni kete negative okete. Jothum poko konya Atommy Sifa. Jothum poko konya Atommy Sifa kaluore kako wacho wawacho ni Jothum kamuraot mondo ukony Jothum wadu bwana ung'eny madu chokru mondo ukony Atommy de gini oserumo but ulinga uchalo gimok winj gini. It is bad. Yeah, it is bad Jothum. Tafadhali. Koro wagoero kamano wan ka endi gi Simba mtoto msafi. Simba winjo kaka uwe no endo bwana. Owuoyo mipamane koya ka Atommy million gi girumo. Japesa wewe. Thank you so much. Mailuongo no mari na chieno jamono mbele chiene mineno mbele miyoko. Waraduru kendo on Saturday one gi Celebrity Gossip or Saturday one gi Super Sato waromuru kanyo no endo. This coming Friday waromuru Upper Hill LTN Luo Trending Nation.